e jela e pinyno mar Vietnam tok kane oseyude ka otemo manokelo yedhe mamero ji mane pinyno mar Vietnam. Konyalo mana ng'iyo, I was in Ghana cell with Nduta, we were forced drug mules. Kata kamano nyaka sani mano Margaret Nduta ma oket picha ne kanyo, nyaka sani ene makoro ng'adne kum mar twech. Kata kamano ka wang'iyo nyalo bedo ni magi nyalo bedo ni gin mana joma itiyo godo keto kata tero yedhe mamero ji e pinje mopogore opogore. Nyaka sani koro kata obedo ni nyadendi makamae moko yang nyinge, wacho ni ne entiere e jela e pinyno mar Ghana kod Margaret Nduta. Kata kamano en nyaka sani wacho ni entiere e jela e bomano mano mar Hong Kong. Tok kane osechiwore wanyalo wacho ni e obila kata jogo mochung' ne arita kotudore kod wechego mag yedhe mamero ji mane oyude godo kata e pinyno mano mar Nigeria. Kata kamano familia mano mar Nduta to okwedo weche makamago ka giwacho ni nyargi Nduta pok nowuok e pacho kae, to nowuok mane pacho kae mar mondo mi odhi Asia e higa mar 2023 kama ne onego bed ni okawo tich kaka wanyalo wacho ni house help kata jal makonyo ng'ate ot kacha. Kata kamano nyadendi makamae makoro iwacho ni the woman in Hong Kong mano loso kokale Father John Waterspoon, nyaka sani koro eno wacho ni ne ntiere kod Nduta jela. Wanyalo wacho ni koro gin weche ariyo magwenyore, adiera nitiere kanye. Nyalo bedo ni adiera nitiere kaka itiyo kod joma nyiri matindo eneno kaka inyalo chwal yedhe mamero ji e pinje mopogore opogore kosango matimore. Wach Nduta ni to koro angles ne change pile kinde ka kinde ogolo kido mopogore opogore. Wach moro be nyana ene mbui kacha kaliekore ni jatend piny Kenya machon manyo intervene ma koro Nduta nyoko odhi e kum manyo nego ketne makore momiyo pod nyaka sani pod Kenya nyalo negotiate kata wanto gokinyi sani e kenda chaka chiew gi machielo ka nitiere nyadendi moro ka wacho nango ni en gi Nduta jela Ghana kochacha. Koro Ghana kochacha no mak gi weche mag drug trafficking kata mana yedhe mamero ji mane ochun gi godo gi jo Nigeria moko. Nitiere jo Nigeria moko nochuno gi mano threaten gi nango ni kok utimo kamato wabiro nego jo, wabiro mako familia u, wabiro sando familia u. Koro nochuno gi mondo gitim kamano ero. Makoro kane gidhi Ghana kochacha to no mak gi Nduta, en nowe Nduta e jela nikech case ne nitie kaka norochore. Polise mane handle case ne mibadhi no mieno, makoro polise ge mano maki en noweye. Makoro wachre ni Nduta notwe kuro kuom higni madhi 4. Mane kaka ondiko kae e barua manyo miyo Father Mise wacho nyinge no. Koro wachore ni kendo kanochopo Kenya ka ong'e nango ni koro anan free, kendo jogo chako luwe manye moyude kata notemo ringo negi ma jogo yude malieko ni jogo nyaka beni nomako kata mana nyathine more momiyo koro nowuok kendo moduogo e lwet jogo ma jogo chako miye yedhe moko mamero ji ne oter kanyo odhi godo Hong Kong. Kata kamano en wacho ni kanochopo Hong Kong to no surrender e airport konyiso jo Hong Kong ni mae gima timore, anochuna gitimo gima chal kama to kadwa timo. Koro jo Hong Kong nokawe mokete jela makoro pod en e jela nyaka sani. Makoro nyo Father moro manye limo ji e jela. Iwacho ni Father makamano bendo jalimo ga jogo ma itudo kod yedhe mamero ji. Nikitiere kaka mana jo Kenya moko be iwacho ni osegamie barupe ma oseoro negi dala ma Father ne manyochiwo ote ma nyadendi no koro nyawacho ni en ong'e Nduta wacha dir ni en gini ok notimo gini chali no chunego makoro en otetea Nduta. Kata familia man Nduta to se wuoko ka wacho na ni en weche mag Ghana go gin gi kia. Gin gi ng'ima Nduta ne dhi manyo tich to midhiero ni omako. To mana kaka iwacho kanyo notetea Nduta nikech nitiere wach mabende owacho kanyo mane odike kanyo ni prison note. Gima nyadendi manitiere jela ma Hong Kong no wacho ni I know magi, ang'eyo magi Nduta. Wacho ni ne wantiere kode kumoro achiel Ghana. Wacho ni tok kane wasewuok jogo ne wacho ni ne gidhi mbele kod manyowa kata menyo kuma wantiere nyaka thuchewa. Wacho ni owacho adiera, wacho ni jo Nigeria ge negi bugo nyaka nego nyithindwa, ging'eyo ng'ata ma watudore godo machiegni. Ngiwacho ni and everyone we love if we refuse to carry drugs again. Matene ni kane gitemo wuoka e chenro no mano mar uso yedhe mamero ji to negi manyogi. Wacho ni jogi ong'eyo nyaka wanyalo wacho ni wedegi mabathe okwayo kanyo ni kik neg Nduta kalore no wacho adiera.
wacho ni Nigerians never let anyone go. Matiende ni wanyalo wacho ni gini en gino ma otudore to gajore. Onyalo bedo ni en e piny Kenya ka onyalo bedo ni en e piny no ma Nigeria, kata kamano wageno ni adiera biro wuok e lela mar mondo mi kaber to nyadende Nduta makoro ng'adne kum mar nek. Familia mare nyalo seche moko bedo kod horuok moro matin ka koro kum makamano thul malo matin. Adwa wang'it gazet mar 7 mana mapiyo piyo ka watieko nonro mar gazet. It gazet mar 7 kanyo mane en jakom mar committee mano ma ochung' ne wechego mag budget and appropriation committee Ndindi Nyoro. Odiochieng' manyoro koro nowacho ni political mane wacho ni betrayal in politics ema koro miyo nogole kaka jakom mar committee mochung' ne wechego mag budget e pacho kae. Wacho ni MPs Nyoro's indecision, running with the hares, hunting with the hounds. Adira nitiere kanyo odiochieng' manyoro gine moko kuom jokoma mag committees mane koro ogole kombego makoro ne wuok e apise maggi mar mondo mi giwe thuolo ne jokombe manyien mabiro bedo kaka okargi mana mapiyo piyo Hans. Kaka jo Daily Nation to sayange ka chal ka gima Ndindi Nyoro en kor apuoyo to en kor ondiek be. Koro okonyiso yangruok mare ni en kon mane. To ng'ich ne ni to aseneno kosebedo kata mana kinde mane koro ng'anyo mag jenzi ne nitie en ok nowuok oko motegno ahinya mag kawo sides kendo mane koro jalup jatend piny machon ma yando thich oko Rigathi Gachagua kane ithiche oko ok nowuok oko motegno konyiso ji ni side mane manokawo. Kata kamano to koro wachore ni kinde mane Gachagua ni etago maliet no e kinde mane rochruok ma tudruok kinde gi jatend piny ma Kenya masani no chako bedo mok maber ahinya ma koro nyowuok ko wacho nang'o ni en gima duong' ahinya modwaro en tiyo ne jo Kenya en ok odwar siasa mag wuok oko ki ililo nying wadu kama manyo penjo kata jo Kenya nang'o ni Kibaki kinyalo paro gik ma Kibaki nowacho nyalo bedo matek kuomi. Kata kamano to kineno gik mwaka Thika super highway ibro yudo ka mano yot ni paro nang'o ni Kibaki emano loso. Koro en owacho ni en jatelo mowuok ne tiyo ne jo Kenya ma siasa moko mag mienruok chilogo gin siasa ma en ok ohero. Haya nyakwara Ramogi Ajwang' weche to podi thoth e gazet okinyi ma kawuono kalore ni gazet mar Daily Nation benan nokomenyo weche mag somo kanyo. Gwacho ni trouble took Moi University set to sack 900 employees mago jotije 900 ma nitiere mbalariany mar Tuk kachiel kod Moi koro dek dong maonge tije kalure kod midhiero mosebedo ka kwako mbalariany makama. Gazet mar The Standard Hansel bende waseng'iso nyakwara Ramogi Ajwang' gino mondik kanyo enemy of the press ka koro ket picha mano mar ICT Principal Secretary mano Edward Kisiangani makoro nyaka sani koro od fwambo mosebedo ka gere masani koro odoka koro olokore godo oketo sigu moro kod od fwambo makamano. Mago duto nyakwara Ramogi Ajwang' inyalo somo e gazeta mano mar The Standard kachiel kod limbe mano mar kingi mar pinyno mar Netherlands William Alexander kachiel kod min ode Malkia mano Maxima ma gintiere e limbe mar ndala ng'wen e pacho kae. Hansel wach ni mogik ka watieko kinyi makawuono. An wach na mogik adwa combine gik moko ariyo. Achiel en weche mag thieth Kenya ka. Sirikal pok oketo maino e weche mag thieth Kenya ka. En wach malit ahinya ka daktari nyalo tho. Wan kane watindo nwang'e ni bedo daktari e the highest honor ma career ma ng'ato nyalo kendo ni ng'isi ni som matek ibed daktari. Ibed daktari. To kata kamano sirikal ma Kenya ka osenyiso ni bedo daktari ok en gima inyalo wacho ni nyalo miyo ng'ato bedo e ng'ala mamalo Kenya kaeri. Mar ariyo aneno ka weche mag somo be sirikal ni chal ka gima dwa golo kwan e somo idwa kete optional of course ok gidwa gole but idwa kete no bed optional. Aneno ni wamany solution moro kata kimanyo kaka inyalo kete makoro en practical ma en application instead of golo kwano bedo ni optional nikech kwano no nitiere kaka ya obwongo dhano kata de bed mana ni ok ipasue further to nitie kaka yawo wiyi ma omi inyalo bedo ng'at ma nyalo paro mopogore gi ng'at moko timo kwano. Aero kama na enya Hanselo yango kumka uthulu mario kinyi makawuono ibi walid ne nyakwara Ramogi Ajwang' gazet momori e kind The Standard ko Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny somo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yo madino gi sane bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar piny kik idhi mabor.
Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Today we're being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi! The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Teacher beach kocha kure sangwe otieno nyaka sauchi lakini ni mixes maliet kabisa maglu rumba luo benga kachil kora jao maliet kuwo ke ondamo 107.1 FM kar chunje luo Kamela nako ni wangne kawada kocha nyaka wang joy mari mar Ramogi TV Lungani a boy handsome mandawea roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Tito Kafaya gudi. Kawa choni ma en Ramogi Night Disco. Kete Manaka. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Jane Wangari Dirango. Nafanya kazi shule inaitwa Dhome Boys, mimi ni mpishi. Niliona watu wameanza kushinda kwa TV. Ndio nikakuwa interested sana kuanza kucheza. Nikajaribu, ndio nikapigiwa simu nikaambiwa mimi ni mshindi wa 500,000. Nilifurahia sana hadi nilishindwa kufanya kazi. Hii pesa kwanza nimepanga kuanza biashara yangu, niache kuwa mwajiriwa sasa. So watu waendelee kucheza, siku ya mtu ikifika atawin. Win millions in seconds. Cheza aviatashabiki.com. Not for persons under the age of 18. Negin sigendni Lakini aningeni samini bazuma ze tajichwadi tu. Yeseche mag thum maneoda Mimi nalo jambo la nisombo akili Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Olene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Koro nyoke dwanda pomo nyargi. Koro nobi mo maya olega. Ng'e wende, weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. Shukran. Watim kama Kaudera Irwaki, Kausuka Mungitwe, Walim Namchumbi, Wabil Chemo Mopogoro Pogore, Chemo Mantiere Ginyadi, Chemo Mantiere Gimit Nyowoyo. Namni, wantiere kwa dare mopogore, wangi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster, waden mondo waket gi mesa, wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter, garlic miolo, garlic butter benigi ndado ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo.
Nyakwara Mogejwang osekalo dakika 15 tok sa achiel mar okinyi machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Opiny Okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mogejwang okinyi makawuono wadwa twak kotudore kod dongruok mano mar osuptal mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e kaunti ma Kisumu kama sirikal mamalo koro noyango ni od thieth makamano bro bedo ka iketo e rang'eny mano mar level 6 hospital ka koro bro bedo e rang'eny mano mar kaka osuptal mano mar Kenyatta National Hospital mayudore kaunti ma Nairobi kae, od thieth mar Kenyatta University Teaching and Referral Hospital mabende yudore Nairobi kae, kaachiel kod od thieth mano mar Moi Teaching and Referral Hospital mayudore kaunti kata e boma mar Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu. Nyakwara Mogejwang keto od thieth mano mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e rang'eny mar level 6 bro bedo ka kelo ber mane kata yot mane ne jotuo mayudore e kaunti mano ma Kisumu kaachiel kod aluora mare. Mane momiyo okinyi makawuono antiere kae kod akena wach ni gin jolony e sekta mar thieth kata kamano giduto gin laktar kata gin doctors mar mondo mi wagone mbaka niketo od thieth mano mar jo TRH mar mondo mi obede level 6 obro bedo kokelo ber mane ne jopiny e kaunti ma Kisumu, kaunti ma Homa Bay, kaunti ma Migori kata kaunti ma Siaya. To bende kosekete level 6 gin chenro kaka mage makoro jotuo bro bedo ka yudo machiegni kodgi ahinya to mago magisebedo ka gihawo e counties mopogore opogore. Nyakwara Mogejwang okinyi makawuono antiere kae kod Dr. Gregory Ganda mano en jatend migawo weche mag thieth e kaunti ma Kisumu kaachiel kod Dr. Dennis Miskela ma en jalup jagoro maduong' mano mar riwruok mag lakteche mano mar KMPDU. Achak kodi Dr. Ganda oyawre ichiwo nade kendo machiegni twak okinyi makawuono. Erokamano chiwo maber kawuono. Machiegni. Dr. Miskela machiegni chiwo nade okinyi makawuono. Erokamano achiwo maber no odore sa erokamano. Machiegni reto okinyi makawuono. Mana kaka iseneno Nyakwara Mogejwang mage welo mantiere godo miyo in bende kamoro amora ma itudri kodwa bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo moro amora kokale namba mar ote machuok 33600 Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochaka yanga twak mar okinyi makawuono dago mar mondo mi achak kodi Dr. Ganda. In kaka jatenda migawo mochung' ne wechego mag thieth e kaunti ma Kisumu keto od thieth maduong' mano mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e rang'enya mano mar level 6 en ber mane modhi kelo. Koro ng'eni level 6 status nigi gik ariyo. Gimar achiel en iluongo ni KMPDC classification. Mano nyiso ni services mimiyo e facility no romre gi level 6. To gimar ariyo en state cooperation. Iluongo ni parastatal kata semi-autonomous government agency. Kin state cooperation kata state agency mano nyiso ni ibedo national hospital. Ma yudo ni iyudo pesa directly from treasury kata Ministry of Health. To ingeni ka in hospital which is not a national government mano yudo pesa e county. Koro gima otimore ni en Jaramogi nobedo level 6 in 2021 mano 3 years ago. Nobedo level 6. Level 6. KEF level 6. Mano nyiso ni standards mosechopo nesochopo level 6. But nokonyalo operate as a level 6 nikech of several things. Ka okin state cooperation to kiyud pesa moromo mar chiwo services go. Koro yudo ni sama wachako Jaramogi ne gi 500 beds. Koro sama omiye state cooperation level 6 ne gi 800 beds. But ki medo 300 beds, okinyal medo 300 beds kionge jotich. Jotich madware level 6 gin almost jotich 2,000. To sani wan gi jotich 800. Koro the extra resources mar timo gino ema koro the state cooperation bo miyowa. Yeah. Dr. Miskela karwaki twak okinyi makawuono iwinjo kanyo kaka Dr. Gando Seloso kotudore koda ne od thieth mano mar jo TRH ne osebed kuma entiere gi sani nosechopo kiwango mano mar level 6 kaluwore kod gigo mowacho ne ok nyal yange kaka level 6 gi sani. Kata kamano wanyalo wacho ni gin specialized services mage makoro wanyalo wacho ni ibro bed ka imedo kanye kinde makoro bedo elevated mar mondo mi koro oyange kaka achiel kuom level 6 hospitals mantiere gode pacho kae. Erokamano wan kaka dakteche ma gweng' makaluwa mor
kendo wan gi ilo maduong' kwaneno ka koro gimwasegombo higni mang'eny otimore. Kane ichako sigand jo TRH ni, kane ichako ket gombo ne mondo obed level 6 mondo obed even a state corporation ma independent manigi budget ne, gombo nochak kendo lekni nochakre kata ka ne pok MTRH ma Eldoret oyudo margi. To nikech siasa marach turka, siasa duni, nomiyo jo TRH mane en hospital maduong' kendo ne konyo ji mang'eny nokoyudo lekno kochopo. To ka koro ne koro ka Raila Amolo Odinga wuon oganda odonjo timo handshake gi ker, to kama ne okwamo ni koro kowuok koro ne omit ni broad based government, jopiny ne nomit ne koro. Kendo Amolo koro gima segombo higni mang'eny ka parane ni ko MTRH ne ni chienwa, to biro mochako dhi mokadho jogo mosedhi Eldoret oneno gima osiptal otimo e gweng' cha. Town cha odongo nikech osiptandno. Schools mag mipuonje ji odongo nikech osiptandno. Town is now a big city, Eldoret, just anchored ne wacho osiptandno. Koro wan ka koro ne osiptandni mama rado obiro kae. To amor budget ba gido machwe. Currently neno ka budget ma Kisumu County over 50% dhi wach mar chulo osara. Makoro modo mathin ni maboda konyo hospitals ma level 4 dispensary health centers makelo problem. To ka budget no mogol ne gini koro un wa free up 50% mar budget wa keto thuolo. Gibotimo maber. To mokadho ne mano en ni koro kata mana school universities mano Kisumu ma puonjo lakteche gi bedi kichira level 6 hospital okay na ni just on paper. Yeah, nyako bed ni seche mitero function mar level 6 ka my colleague Dr. Gando wacho niya, on paper yes they level 6 but ne onge pesa. Kuro specialized care wedo matin ni kich level 6 yaka ni nyalo timo thieth moro ma okadho level mar health center, level mar sub county. Yeah, to that kind of thieth dwaro pesa. Okay, ni na thieth mar sigana. Koro wacho ni budget karo jaka keti. MTRH yudo bilion madhi mana 14. Kiduo Kenyatta kae en bilion madhi mana 22 magi yudo eko kubagul mamalo kae. Wabe odo ni budget mono sosari ni budget policy statement donge waneno ka dono batandi emu chugne budget. To pesa to mbadi emu chugne gindo sima marwa wachamu wadhi go mbele wagero osiptandwa. Agero ni mano bro bedo katimore yo makare mar mondo mi wanane ka od thiedhno mano mar jo TRH medo dhi mbele yo makare. Dr. Ganda ka aduoki twako kinyi makauno wang'eni osiptala mano mar level 6 onego bed gi oncology, onego bed kod cardiology, onego bed kod neurosurgeon, orthopedics, wantiere kod renal care, critical care kaachiel kod kata organ transplant inyalo time od thieth mano mar rang'iny mar level 6. Ka wang'iyo od thieth mano mar jo TRH bende entiere kod gigo duto gi sani makoro miyo ni okete rang'iny mar level 6. To bende kakiwacho ni okosekete rang'iny mar level 6 kaluwore ni kwan mag jochiw thieth okosebedo moromo. Bende osechak chenro mano mar medo kwan mag jochiw thieth kacha. To wanyalo wacho ni sekta mane mabiro bedo ka yudo yuto makare ahinya nyako tudore kod medical specialist mibo bed ka ikelo kanyo. Okay. Erokamano kuom puonjno. Kan pod kwa chopo level 6 sama governor no biro 2022 no wacho no dwa upgrade that hospital the infrastructure. Ngeni level 6 services oknyal biro kionge infrastructure the services a proper functioning system. Koro no wacho ni nyaka wabed gi plan mar elevate this hospital. No atimo two things. One, no waketo Kenya Medical Practitioners Dentist Council obio team inspection. Bagi mi wa report ni gini we evaluate to level 6 nyakutim kamae. Gi Kenya Health KH Power Oversight Authority gibiro gitimo inspection. Bang mano waketo team moro miluongo ni consultancy. Ngeni kain okinyal neno shidas man wan go. Koro wagiyudo consultancy mara ni financial resources wa manage nadi, human resources wa manage nadi, infrastructure wa manage nadi, magichiwo report. Koro bang mano watimo gimiluongo ni action plan. Ni gini in the next 5 years wadwa ni ochop this level. Koro infrastructure inwa medo kitende 100 from 530 to 880 beds. Wa medo one floor on top of the old floor. Waketo cancer ward, waketo ward mar burns, waketo an extra medical ward. Nikech medical ward nigi yit mang'eny, nigi renal and all that kind of thing. Bang mano waketo physiotherapy unit mang'ien. Watimo facelifting mar hospital.
wagero mochari manyien. Waketo new equipments, na wan gi 4 operational theaters. Wagi increase gi 10. Sani wan gi operation theaters apart from 4. Waketo new dialysis machines. Gi several machines, anesthetic machines, mangeny. Bang mano wakano dakteche mangeny. Sani wan gi almost 50 doctors. Matimo specialities. Wan gi jok moko man gi South Africa, wan gi jok moko Egypt, wan gi daktari Australia, wan gi dakteche Nairobi University, Moi University, matimo speciality in different phases. Wan gi joma timo cardiovascular, cardiothoracic surgery, operations mag heart. Wan jog matimo urology, matimo operations mag kidneys gi ureters, okay? Wan gi jomoko matimo obstetrics and gynecology. Ne watero ng'ato UK timo fertility medicine. Wan gi joma timo maternal-fetal medicine, mane school mapok oduogo. Wan gi so many specialities. Koro infrastructure waseketo piny. To speciality no, ne watimo gimilongo ni upgrading the management. Ne watimo very careful selection of board members. Bas bang mano wayudo CEO, bang yudo good board members man gi experience. Ngeni ngat man gi NGO, that may represent community interest, man gi financial expertise, man gi all those kind of expertise, man gi expertise osuptende. Bang mano wakao to CEO man gi experience, wa head hunt, Dr. Lesiampe, wakete kanyo. Koro all these things, ema koro makes us ready for that movement. Koro ka pesa ni biro, nikech wan dakteche mi wasechako duogo. Wan gi daktari motimo kidney disease, Dr. Ndenya mane so duogo. Mokelo upgrading into the renal units. Sami watimo modern. Wan gi machine man nitie Nairobi kende. Gi Moi referral. It's a 3rd hospital in Kenya man gi such kind of dialysis machines. Okay? Koro, all these doctors are now coming back. Koro, kama jiduogo ni, gidwaro gi yudo ni pesa nitie for them to be able to operate. Kaka heart surgeon, okonyal tima heart surgery ka onge the necessary infrastructure support gi human resources. Koro, sani bang bedo level 6, gi parastatal, gomo gimi gim budget, nyaka di team recruitment of other staff. Because specialities, one go maduogo. But the ones which you don't have, we recruit. We recruit nurses, we recruit cleaners, we recruit administrators, so that all these people, omiwa, to be able to do those kind of services. Koro end process, but within 1 year, we should be able to see those services in Mioji, in Kisumu, specialism work. The one cancer center mano wachako. Onge county mora mo peto pesa piny ni gigero cancer center. Cancer center mar Nakuru oger gi national government. Mar Mombasa oger gi national government. Mar Garissa oger gi national government. Kenyatta, KU, Kisumu kende mo ket pesa gi piny ni wadwa gero cancer center. To ingeni pesa mar county thin. Koro kinyal gere in 1 year. Iketo 50 million, gino in 1 billion. Iketo 50, 100 million every year. Boka with 10 years. Koro wadwa ni sama pesa ni biro baragirango infrastructure. Gitiek cancer center no, because gino idwaro around 400 million, 500 million, otiek infrastructure, waket machine, so that cancer services ober Kisumu. Mago are things which we won't expect to see in the next 1-2 years. So that obed kaka Moi referral hospital, likech nena head of Moi referral non behind so much. So gise lao you have passed us by far. Kata Kenyatta is way ahead. Koro we can catch up. Komiwa the adequate resources to start with. Matinde nego beniti me mana in bits to maduong mogiken pesa. Monego benike to kacha man mondo mi odhi mbele mar mondo mi otie yo makare. Dr. Miskela keto od thieth mano mar jo TRH mar mondo mi obed level 6 en ber mane mobobedo kokelo ne jopinya ahinya nyato mago mawuok e county ma Kisumu nikech wang'eyo ni kinde mathoth wang'eyo ni nitiere kata jotuo mathoth ma kinde mang'eny katiyo kata kod ranyisi wuok Migori haw thieth mano kata Moi mano eka Eldoret to sani makoro ket jo TRH mar mondo mi obeda e rang'eny mano mar level 6 ere kaka obro bedo ka oting'o malo ahinya nyato quality mano mar thieth ne jogo modak e county ma Kisumu kaachiel kod alwora mane kata kamano kapok iduoko penjo no dago mar mondo mi wawinjane kaka jopiny e county ma Kisumu no loso odiochieng' manyoro ka ne gigolo paro mopogore kotudore koda keto osuptal mano mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e rang'eny mar level 6 we wawinjane monde. Adokelo an jadak mar Kisumu County ka awuok e Moroni Sub County. Dago ne Nyasaye erokamano
ma oyie mondo e thuoloni osuptandwa ma wasebet godo maduong' ma kinde mang'eny oseng'ere ni Russia kendo gie kinde tiluongo ni Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mondo oyud thuolo ng'awe rang'iny mamalo mar level 6 nikech odhi konyowa duoko chien travel cost manyocha jowa bedo godo ka gihawo thieth kuonde maboyo ka referrals otim Kenyatta ka referrals otim Moi. Gini dhi reduce nwa cost. Koro gima dakwa sirikal ni mondo tim ni ka giseng'awo osuptandwa e level mamalo kamano to koro gi ensure ni gik madwarore mondo mi facility obed motegno mondo jopiny ofeel ni adier thieth ochopo kodgi machiegni are in place. Ginyiewo machineries madwarore mag thieth tuoche mopogore opogore. Gi ensure ni dakteche nitie osuptal kendo yedhe bende oketi maka ok ni ka jatuo osedhi osuptal with a problem ka osebedo referred to kendo ichako ikete mondo dhi onyiew yien e osuptende kata e chemistry maoko. Iluonga ni Wycliffe Olagotien, aja Kisumo ka. Chutho ineno ka dhano thoro bedo matuo to ng'ato inyalo gol kata kamoro Kanyakach, Maseno, kilawo godo Eldoret. Jogi ne thoro lalo ngimagi kor wang'ayo nikech rach mar apaya, bor mar Eldoret, kendo jogi yudo thieth e yo modek. Omiyo wan wacho ni wago erokamano maduong' kuom keto ngas mamalo. Kendo gima dwaro kabisa sirikal koseketo Russia kamano level 6 kendo dakteche molony. De mang'eny ikelo gik manyien tedo ka jomolony gi mashindego bedo maonge. Koro ka wan gi facility lakini joma ilikodi gi joma incompetent. Kwa wakwayo mondo dakteche molony mag mashindego mondo kel. Kendo gini chutho olowa na post mar ambulance. Iyudo ka ambulance gole Kisumo ka nyaka Eldoret pok ichulo thieth moro amora to 70,000 isechula ambulance. Samoro ok in sure ni ng'ani dhi yudo thieth mowinjore. Luonga ni Rosa Kelo Duor. Aloko Oginga Odinga Street, adak Kisumu. Wan wamor gi gimotimre ni Russia koketwa e rang'iny mamalo makoro tuoche manyocha wadhi manyo oko. Wanyalo dhi Kenyatta, wanyalo dhi Eldoret, koro wanyalo tiyo gi fare matin to wachopo osiptal. Wan gi mor mang'eny. Ka wuok ka dhi Kenyatta adhi pango kata adhi ninde i rental, adhi pango kamoro maninde to jatuo ninde ward. Koro kadhi timo mano, adhi tiyo mana gi fare tatero jatuo na kata kilase tachaka dok ot to kinya doga nene shae mo achul to mondo ti. Makochopo ni donjo Russia kanyo no ochori kacha in gi jatuo machal ma kata ja kansa kata jango tiyud chieth shau konyi kata kimedo matin to shau konyi. Ngone kene do tieno Owiro aja alam e chuny town ka aja onda Swekra aneno onyalo konyo jopiny nikech kalure nyanche neno achiel ariyo rabuor ka ok adhi mabor ka ng'ato tuo tiyudo ka itere kanyo lokruok moro bedo maonge tono ringo dhi nyaka kocha ire alore rasa time be short ka koro gini nyalo bedo nwa chiegni mondo mi wakony jowa nikech wakwa mane jo sirikal mondo oketwa yore maler ma jowa nyochopo kuondego mapiyo piyo at least aparo gini dhi konyo. To mar ariyo wach card kata koro duong' to wach card ka onge to bet chal ka nono. An iluonga ni Eric Onyango aja Kano Kimera ause chuny boma ma Kisumu. Yudo ka koro wan gi yot nikech thieth manolawo maboyo koro wayudo gi machiegni kaluwore gi thieth. Seche moko nitie mashinde moko maonge monego beni kokelno kaka sani koro ketogi ni to wan gi yot moro koro yudo ka gik mang'eny ok olawo ok wayudo gi e chuny bomba ma Kisumu kae. Jopiny nitiere kod geno mathoth ahinya kotudore koda kaka jotiarech koro ebo bed ka iketo e rang'enya kata kana nosekete e rang'eny mar level 6 kata kamano Dr. Miskela jopiny onego bed kod geno mane te kinde makoro gintiere kod geno mathoth. Iwinjo kanyo ka ji wacho ni ne wahaw thieth kuonde maboyo boyo sani koro obedo machiegni kodo to kwang'iyo e kinde makoro obedo elevated mar mondo mi ochop level 6
cost mar thieth pod obo bedo kaka yande entiere kose kaluore ni koro bedo elevated cost mar thieth nyalo idho malo matin ma kata local mwananchi koro nyal bedo kod nyalo mar dhi kacha kose obo bedo na koro nitiere ber mosetimre ne wach mar this promotion. First of all, king'iyo ni kaka ne jothuro osethagre ng'eni the Lake region, king'iyo counties ma Migori, Homa Bay, Siaya, Kisumu gin gi disease burden mang'eny, en tuo ng'eny king'iyo to nitiere sickle cell nie dho nam kanyo, malaria nikech wach pigi cha be nitie kacha, cancer ni ka HIV burden to HIV ko biro tuoche mag TB nie kanyo, cancer mag dhod nyodo nitie kanyo, so jowa osechandre mang'eny to magi tuoche madwaro specialized care. Ka jasomo Kenyatta Hospital kae king'iyo idhi timo clinic mar cancer, jothurwa ma haya ka luka biro Nairobi ma oidho bas gotieno kore kodwa chopo ke bas odhi okethre wang'ayo kochopo to clinic olor clinic mama ni jago chako ywak ni kae ikia ni kogi nyiewo ne lunch mondi ing'isi no duog next week boonge fare no kia ni kogi miye fare mondi kokoso fare buko bitimo thieth makadi tuo dhi medre Jigo bene tuo ni ose extend mabesi go dum she's a stigma and all that jothuro osethagre ndija ya dhamoro nja baba ne nigi kansa igole mana Kidube titere mana MTH nyako haya taxi modhigo odhi nyako yo kao Airbnb bende tuja magidago kama dak kode mano kaka pok jago wach mag thieth koro kidhi ng'iyo ni koka wan go hospital momiyo hospital maduong' Kisumu kanyo ber ni mang'eny jothuro ok dhi chako wuotho mang'eny ka dhi yudo thieth kanyo to more importantly ni resources ma wan go matin mond wan go matin kaluoni ok dhi kawo kitiere gweng' moro ni kawo pesa matin ni iuso dhiang' itero Eldoret iuso puodho itero Kenyatta kata ko joni nyaka iuse moko mo itimo to bas kawe mo zikedi kaluowa kae ineno mano mokwongo mar ariyo en ni oko mar hospital kacha bende ng'ato go biro hospital to kecho kae to dhi e kibanda ochamo lunch bathe kanyo ja hotel oyudo gire moro ineno that economy man local area no be improve kokel doctors mang'eny kokel nurses mang'eny do gimo pango ute dong mano dong rent do ji dhigero plode michulo go rent suppliers oganda michamo hospital gi michele gi ring'o dong jogwego dong ema dhi supply gigi so nitie ber mang'eny ma gini kelo kendo ywayo kineno kata skunde mabiro partnerships mabiro NGOs madwa tiyo kae in research and all that dhi miyo koro welo bedo mang'eny kendo dhi medo hospital kendo gweng' bedo maber. To mar adek en ni kata mana kane pok otim local kata state corporation hospital ni duong' ne konyo ji mang'eny jo Kakamega jo counties ma oko bende na yudo konyruok kae Kisii, Homa Bay, all these places to gini ma giyudo konyruok kae to gito pesa gi mar health counties gi ka to ling'aling'a to wan mano matin mar county ma Kisumu ni ema ji bilo ema gilaro kodwa to ini konyo other counties to gino pas gino kitimo gigi nono sani ko wan pesa mi kono waketo kanto waloso go county wa to hospital ni pesa wuok Nairobi ji techulo taxes Kenya ka ja Kenya ma yudo thieth Kiambu manigi KU hospital to en gi Ruiru to en gi Thika to en gi Gatundu to Kenyatta bende mana bathe kae to miyo dio migi othaya bende level 6 nyeri bathe kacha is the same Kenya ma yudo suruma tuo wa yudo siptende makare siasa marach kaluwa to wang'ni do ko siasa bedo man everybody is on board wabe wawinje meet mose winjire gwenge moko thurka do winjo kinyisinia no hospital ma cancer center ma Nakuru oger gi national government Mombasa national government to Kisumu ma cancer burden is very high to ne pokoti mure makare ni professor no okgolo pesa diko pod jo wathagre ka dhimene kuonde maoko kamano iwacho kanyo makare ahinya to benano ka jonno magwa bende chwalo penjo mopogore opogore otema kamaga bobedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono. Dr. Ganda kadwa ketwak okinyi makawuono wang'e ni wantiere kod okumba manyien mar thieth mano mar SHA kachiel kod SHIF mabendo osebedo ka kelo gwenyruok mathoth ahinya kuom jopiny osebedo ka wacho ni SHA ok ti kata kamano sirikal mamalo to osebedo ka wacho ni tie yo makare masani makoro hospital mano mar JTRH en rang'eny mar level 6 bende nitiere chenro mar tego okuma manyien mar thieth otie yo makare kata seche moko kumba mamoko mag ji giwegi ma ng'ato nyalo biro godo bende nitiere thuolo mano mar keto okumba mathoth ma ji nyalo tiyo godo e thieth kanyo. Yes, mana adier wase yawo other insurances nyalo tiyo go Ramogi
the private insurances, katamar teachers and all that kind of thing. To shani, ngeni wa compare last year Gilisia. Kisumu County Referral Hospital, Martin. Last year, negi yudo 60 million shillings. The whole year, chakre January maka December. Okay, June nyaka June. So this year, chakre October, nyaka March, gise yudo 60 million. Nikeche ni gise yudo double, kata triple, gimanegi yudo the same time last year. Last year, the whole collections bar Jaramogi from insurance gi cash, then 360 million. Sani between October, November, December, January, February, 5 months, Jaramogi osechopo 360 million. Gamandi collect the whole year, Sani gitimo in half a year. Nikech of the Social Health Authority, insurance ni. Koro insurance ni nitie kumberne, to nitie rachne. Nikech podo nyien. But otiyo. Ikidhi Jaramogi, nitie diseases minyalo tiyogo SHA, to SHA chulo. Gimo pod warito ni pesa magi chuo ni gibo chulo ni 360 million. How much will be brought back? Nikech kak ok gichulo pesa no, then ok konyo hospital. Sani giseketo almost 150 million. Koro at least half the money osekel. But kata kikrango, half that money is still more than gimano ayudo last year. The second thing, Daktari owacho ni cost of care oken pesa michiwo hospital kende. Cost of care and transport. Transport kao pesa mangeny kabisa. To cost of living. Ingeni kidhi Nairobi. To rent, kata house, accommodation. It's very expensive. Kin Kisumu tinyalo yudo one of your relatives. Nikech bano Kisumu siya ingi relatives menyalo dak kodi, which reduces your cost of care. Koro the cost of care definitely will go down nikech of all those other things. Chiemo, transport, and all those kind of things. So the level of economy mose wacho maber kabisa. Loret en economy nikech Moi Referral Hospital gi university, Moi University. Kisumu onge economy mar government. Pesa mar government mabiro from the taxpayer and the county budget 10 billion kende. Ka Jaramogi okelo another 10 billion, ingeni economy mar Kisumu or double. So mano is good for our people nikech ji onge tich. Economy is what gives people jobs. Ka in gi tich tiyudo pesa, then you are able to afford all these other things. Dr. Miskela, wachni mara okumba mar thieth mano mar SHA kachiel kod SHIF adiera osebedo ka okelo wanyalo wacho ni wich bara ne jopiny. Kata kamano Dr. Gando se lero ni gitemo mar mondo mi gi accommodate kinde mabiro mbele seche moko bobedo kotiyo makare. Kata kamano Miskela odiochieng' manyoro ne untiere ndara kanu ung'anyo kotudore kod midhiero mopogore mosebedo ka timore sekta mar thieth ka bende dwaro mar mondo mi ong'i maslahi mano mar jochiw thieth kata lakteche matiyo ute thieth mopogore. Ero koro hospital mano mar joTRH okete rang'iny mar level 6. Onego bed ni ing'iyo maslahi mag lakteche matiyo kuro e yo machalo nade mar mondo mi ywak makinde ka kinde mag lakteche kik wawinji. Nikech kata asomo oboke okinyi makawuono kalore kod ng'ur manigolo kotudore kod tho mano mar laktar mano Dr. Chacha mane tiyo Kenyatta National Hospital to kane obedo matuo obedo gima lit ni Kenyatta National Hospital nok nyal thiedhe kata obedo ni nosebedo kothietho kuro kuom kinde malach. Maslahi mag jochiw thieth mabobedo ka thietho e od thieth makama nikech koro nyaka sani nyaka med kwan margi. Owinjo bed ni ng'iyo yo machalo nade mondo midhiero mosebedo kwanene sekta mar thieth, ng'anyo mag lakteche, ywak ni lakteche onge okumba mar thieth kik wane e kinde madhi mbele kata ka wadhi mbele. Kamano penjo tieng' dier yo wachak gi mar SHA. Ng'eni ka koro hospital obedo level 6 ma koro bedo notimo specialized care. To mangiso ni nitiere thieth moko moko wadwa ni mondo bende otimo. Thieth moko matindo minyalo tim e dispensary health centers go. Kaka Kenyatta kama koro natie en nokelo ni wach moro ni ka wiyi bari tisesweko e hospital notamre. Nikech gi malaria minyalo thiedhe sub county kata district kacha tichopo e level 6. Mano notamre because ni resources gi hospital ni en mar specialized care. En thieth ma rang'iny ma malo moko ni ketho seche ji ni jipango laini ne weche mag wich bar minyalo thiedhe dispensary. Ineno. To mano nyiso ni koro nyaka koro county be nyaka koro tiegre ni ging'eni koro dispensary health centers gi sub counties gi nyaka koro bedo hospital motegno manyalo support kendo gini chalo uni hub and spoke
ni Australia ni diere kae to we sap jute gi supply chain other centers yeah ko county do challenge nya ko gi loss other centers na lo fanyo diagnosis na mamio mondo dio udi thieth makare mar cancer nya ko ni sub county cha ni ti daktari mani ya diagnosis mangisi mama ni mama ma okay ni infection ma en cancer esa mo winjore winjo ngizo mama ni mae you have a heart problem the moment you surgery diagnosis esa mo winjore okuni antibiotics at because okiketo properly trained healthcare workers is supporting hospitals mono mokwongo sikini nyenye ene da nima malono bendi ko be medre malo matin kata consultation fee ko be siligi 200 winjo to nyako be ni jopiny nyaka be ngado sha kana gi ways mag chulo that bill maka gi ngado gi okumba mar thieth ni eno bedo kumba matiyo okni ingadi to kidhi hospital to konyi iwinjo so that's our demand ni nyaka ko be ni the uptake mar shaka the up to balance gi services kidhi jopiny di ni ngado sha to kidhi to ya thonge yeah hospital me oyo nyaka ko be gi proper management no is now in place ni ka the me isegero hospital mi kelo pesa mi ndiko jotich ma winjore ka ko ni ndiko gi management nyaka be ni ngamo otelo maber ok management ma sa te ni strike bedo gi level 6 ok bi ko jo piny ka sa te jotich onganyo onge tich ni gin pile gi wera tige jo ka luo haki obedo mbele wa haki mamalu magi ma ndo ji ole barabara kulo nyaka wa yudi proper management to mugi geni siasa mwagoyo ngene jo tro mo siasa giga pingi ga kweda gi ujuaji mingi kiko kelu ujuaji e wach mar thieth kiko kelu ujuaji e wach mar how the hospital is going to be run and I do challenge na jo thieth healthcare workers wa ase wuotho piny Kenya kai kingiyo kata mana kaka outlook kata mana kaka kit jothieth ma Kenya nursing doctors jo at somehow compassion ya dimatin ase yo ywak mang'eny kuom jotuoni ne hospital ini ya tuo gisini pidhi tuoni luk ya tuoni miya kendi kech kata mama nani tu ndalo moko kata yani odhi ongoke dia rizo go da samana kende neno kech si joko jo abeli because of one lose gi pride abeli jo nyadhi yeah okwero givame stress lakini I want to challenge healthcare workers nika jo management jo county jo sirikal osechuli motu ni everything ibende ngiera tiro war jatuo jo thurwa sandre nika jo keto wach mar nyadhi wa gisunga mbele then ka wach mano yuak mano yuak ni nyoro en ni wasebedo kwa ngiso sirikal ni wan ga jo tich wan morwa and bedo kwa jotuo healthcare workers belong to the hospital maka ndege should not be in the parking lot ndege should be flying people to kineni tamowa ni okonyal tiyo yo makare itamowa ni wani mwakonyo jo Kenya to wano ga mang'iyo ka neko daktari mane ni Kenyatta mano wedo tuo to ni okonyal do thieth sa makare to kose di molalo ngimane to bodigi seni ochul bill to kai ka mutiga free of charge ineno nok ber no kani ngiyo weche mag interns wa mose bedo ka konyo interns atamalo predict mag jothieth Kenya ka healthcare workers gin interns to gato gisi ni njagi chamo siling 200 tingi duko mshaji kitu 700 to magi nyithiwa ma osebedo ka konyo ka system mag service delivery ko magi bana mo complain to mogi kile ni sha kata mana medical cover mag public health officers nikane kitiyo ne serikali ofisi mwana kata kitu kata kipande kata kibe ni police kata kibe ni tiyo kata mana ofisi miga omar ministries ntie medical allowance kata ntie pesa mwana ni chulo ga osara mane ndilinga lufa auchi le fabiri okay manini mo ndi mango thieth to iga mare lufario ga paga chiel no jo ni pesa ni kumigo tibo chame to no atagre gi go arambe ni colleagues ka tu to do chako pesa ni to amiyo NHIF ndalo cha ni mondo omiwa go enhanced cover kukane sha donjo to no gole mwago ko mo duoke ma November iga mokadho dumana paga chiel sirikal no ka pesa no mongo ani koro wachoke kendo wadhi miugo thieth makare to kosa dito bidito timore nia county hospitals county governments gi government mana Nairobi kai kosa ka pesa ni mongade osachi mo kiyude msachi kama no gimie shamo no migo thieth gini to gilin kode to shasa no lost system oro shania tadiko chiko duka pesa do chopo ne josha to system lock out kono ini tuo
pesa ni pesa ngadi ngiri chulo sha kwanza sha iko kichulo 2.75 mano around 6000 mara usara alawe sebika kima ikoni wende koni kwa nini for paga dek dukayo michulo ne serikali to kichudi kizinia ni the county has not remitted kuto pejo ginia kana ngada pesa serikali mo ngada shani be gizo serikali to serikali ko le omio serikali pesa ana doje nade mano problem na ineno ko ni wan ko yaka uket system no agogo kuma ungizo nyoro kana romo ngija loop care professor Kidiki the other day ni gajo ni gero circular moro gi mio county ni make sure ni uoro pesa no baitani kabirio mondo jogi thieth to yo kipijo yo kadi pijo nia ka pokumio kana na pesa wa bukuoro no the Ministry of Health atonia gino megi pesa gion 15th ko treasury so circular is a waste of time because ule mapokumio wa pesa unuja kumiwa circular so nyaka either agree ni pesa ndo nyaka uchopesa makare or system ndo nyaka goal that algorithm nia tariko chiko hilo people NHF no mio 90 days ni kukuchuno within 90 days ya kulok jatuo oko lakini within those 90 days we can get services kile na chied na de gimi de krema jutuo yodo ka ilija nyengi ka ngamamio okonyere bilo kunyal chul daktari ituo okunyal konya dhini tu okunyal konyi yet kingiyoto ichulo shake register to ni okokonyi jutuo yak koni daktari to yak koni serikali to pako dis chamit pile Dr. Ganda yuak balak tiche ni tire god wijo kayo kaka miskelo loso ni gintere ka kod choch ni nikech ngiso gini in kaka laktar osengado menda mari kata kamano iwacho ni seche moko menda makamano poko chopo ya gulu mano mar shamo miyo lakteche seche moko ok yud kata thieth makare e kinde magituo midhiero makamago sani makoro jotiarech en level mar 6 maslai mag lakteche mathietho kacha udangi e yo machalo nade mar mondo mi laktar kata kuthiedho ngato to en bende obede kod mor more chunye ni kata ambende ka kuom hawi maracha bedo matuo laktar machielo nyalo rita e yo makare mana kaka amba thiedho jatuo makamani. Okay, kamano ngeni shida mag sha shida maga gima daktari wacho go mago shida mag national government sha nikech the issues of financing ni kiketo pesa mabiro late okinyal blame ngato noko chudo to inside one Kisumu one gi system marwa waun a long time no one gi Victoria mathiedho ji kata all health workers sani one gi prime center koro prime center in private wing mar the hospital emo waketo jowa so whether the insurance is there or not okonyal we ni tiyo hospital to sama in gi shida okinyal yudo kami ithiedhi koro we do that internally one gi own insurance milongo ni marwa ma sometimes kata ka insurance then there's a time na insurance ongadre NHIF ochung to sha poko biro to pokwa chuo private insurance for our people ni wathiedho gi throughout watiyo gi marwa prime care center koro wan gi waon internal mechanisms mar deal gi gik mag healthcare workers in that place. Atoko pogore kod mano wange ni sani makoro Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital en level 6 to wange ni level 6 bendo nego beni chwalo thuolo mano mara wanyalo wacho ni joma biro tiegore kacha mano milungo kanyo kod dongere ni medical students ka chiel kod trainees bende nitiere kaka elevation mare ma osetimore nyaka sani ere kaka obedo ka okonyo ainya nyato medical students ka chiel kod wanyalo wacho ni jogo mabiro tiegore od thieth kacha Dr. Ganda. Erokamano, mano is a very good question. Ngene Jaramogi sani and the only hospital and level 6 hospital man gi universities ariyo one gi Uzima University to one gi Maseno University ma train medical doctors within the hospital koro mano has already started but the elevation koro be kelo cooperation between the university gi hospital nikech university gi hospital gin itie gi madek ya dek ma very important one ilungo ni training one is service delivery tomara dek and research pesa mar research en pesa mangeny kabisa kata kidhi Moi University Moi Referral Hospital pesa mangeny mogero hospital no ok pesa mar serikal en pesa more from these cooperations gi partnerships koro this thing gives them open way kio partnerships gin kendgi no waneno last week kawa sign cooperation gi University of Pittsburgh in America but gichiwo nikech one county but sani the hospital can by itself ginyalo di America bagi yud partnerships by themselves without passing through any government. Ginyalo yudo pesa direct cooperation between a university gi the hospital. Mano ilungo ni semi-autonomous government agency. Kuro onge tenda ni pesa ni di county kata di national government before it comes there. Because that bureaucracy
ema partners ok dwa. Koro kawa gi universities kelo wa partners, get university ema kelo partners. Okay? Nikech partners dwaro research, research ichiwo gi universities. Koro the university mar Uzima to gi Maseno must improve in bringing partnerships so that partnerships go konyo ji nikech gikelo cost of care down, gikelo specialists from maoko thiedho ji in that place sama ji timo training. But again, medical students be benefit. Nikech medical students, okidwa students madak some different corner of the place to the hospital. Sani Jaramogi onge kata hostels mag students. Okay? What do I need students or dark within the hospital compound? One get a lot of land Jaramogi. Okay? But again, land belong to the county. Sani and national government land. Koro national government, university, Jaramogi. You get hostels mag students so that the student life already improved. To have so many avenues because tinde hostels are getting free. Jichulo. It's a subsidized cost. So one give free land. Niti investors mangeny manyalocate a hostel within that land so that students will get better quality of life so that they are in the wards throughout. Okinyal bet ni idak Kondele to do a team night call. How will you do the night call? Kidak Kondele. So all those things benefit the whole ecosystem mar training in Jaramogi. Dr. Miskela, bermane ma medical student kachel ko trainees bro yudo in kor kakori sadima koro jotiarecha en level sika kori ngie ko dangolo mari kaka daktari kendo mosetiyo thieth maduong kata mano mar Kenyatta. Yes, watch my training en maber ni ka sani kata kaka ne daktari Uganda wacho ni gin gi jogo mang'eny ma gitero mondo odhi osom lony kuonde universities maoko pinje maoko. Gini daktari mose graduate ka koro chako temo medo lony ne e ngama opuonjre kutiyo opuonjre ko neno jatuo ko ngeni zima ko bedo level 6 kendo okel pesa ni training ni ko nyaka ok nyaka time oko ginyalo biro to gitrain hospital kai. You know those medical school colleges you watch go sijima nurse ipuonjo tiji nursing ni ok no di imi ni doli mo puonjre godo jatuo mo konyo to opuonjo ji mo konyo jatuo. Sijima daktari puonjo mbomo sinani do jatuo mo mbomo sinani tu puonjre godo sijimi puonjo ngato kata mana kaka timo examination kaka timo surgery do jatuo mi puonjri godo ko ikonye ti puonjri ko nyithindo gi the benefit lakini more important ni jo pay the benefit yeah bedin hospital ko kata quality mar care di malo okinyal puonjo ngato gimarach kida puonjo ngato pedho kitanda yakipedhe the right food way mondo go get the right food way. So that's learning way we improve our services. Mara dek eni nyithindo ki kata ji university sani kineni ni nyathi puonjo na gimana sponsorship wa mbeta olunge somo Nairobi kaka KMTC kata mana university okia hostel ka opong cost mar pango okia go somo Nairobi kai bo time this school ko gi wat ne mo nyalo dago this time this school kala ni no chudo dag mabor gi hospital to ka ko kel thieth kendo kel colleges go kata universities go Kisumu accommodation is cheaper and you what ne mo nyalo dago ko somo ko be miss school ni kechi no ko do kar accommodation you know ko get the benefit bangay delivery specialists I know jo professors mang'eny mose man Nairobi kama sani ko gira retire gira dok dala ogecho ni ai ase konyo jo Nairobi we konyo jo dala we abi puonj maseno tati Kisumu jo TRH most of these professors mag medicine gimna ya wudu be almost aldo buktaul ka to di age mag chope ga yimo ko se chope tidani bedi budala gido ka dala ni ko kado ko dali beti ya dala ni inyedo ko ke di hospital to ka di hospital man get that level to professor unjo bed ko konyo dala gi from the surrounding maybe before that then yes you ni amwani dok dala to ite mongiyo kata ka di facility kata baka ndi kata machines ni yalo konyo go yo piny to ne onge. But I don't see the level of movement more than you know. Come just Maseno Chako Medical School. The man professors mang'eny madongo Nairobi kai no the modok dala. Could imagine kwa yao siptadocha the kind of professors, the kind of consultants madi who Nairobi come on dog dala kon your pain. It's going to be extremely well and they're going to kataka gijogo mositi. That knowledge transfer na jogo mapod tindo. It's a very good thing. You know. Ngatu kupuonji gi dok ming'eyo ngat ming'eyo machal kodi be inspire ikene no professor ka wuotho e corridor ni I want to be like so and so to gini sani ko ka gina Nairobi kai
to nyithindo gi ok ne giwacho ni be nyalre adier sani koro nyalre nikech ibo neno ka giwuotho e corridors neno profesa Binyagendi ka wuotho thiedho cancer e corridors mane wacho ni wan to wamor kendo we are just praying ni kik obed abeda ni en sigana ma on paper from this budget statement gichako endoso nwago ne ka pesa chako tiyo chako circulate e hospital mondo wane ber thuro osesandre moromo kineno tipo maliketo kaka ni ya hospital ni kane Jomo Kenyatta odhi ji ne nitie gi mor to little bit odhi wuok e iye kanyo there were lives that were lost during that day. May it be that 60 years plus later litre mo manu wuok kane ya hospital cha koto doge ni kono hospital ni litno okele mor ne jopiny sani koro. To bende kinemo kelo mor ma jopiny penjo machielo en ni kalon ni koro en hospital maduong' ma en level 6 kendo en referral wang'e ni kwan mag jotuo mabo bero kabiro kanyo bende bro medore bende hospital no seikore makare mano mar rwako kwan jotuo mathoth makoro bro bedo ka bedo referred kanyo kata kamano penjo makamano bo bedo ka oduoko bang' yweyo makao gi sani bang' yweyo bende nyaka Ramogi Ajwang' abo bedo ka somo moko kuom ote ma uchwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok kik idhi mabor. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Machiegni nyaka Ramogi Ajwang' e chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo. Reggae owake, yani tunaongea na Majar, Rastafara. Alafu tich adek nyaka Ramogi Ajwang' akelo ni mana yani ngeni baka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyaka Ramogi Ajwang' Friday supu zo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga Rio kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Dream ni kusotio rent, sindio? Dream ni kubustio biz ujitegeme. Na kama Dream ni kubadilisha hiyo 20 shillings into 2 million, of course umekuja the right place. Jiomoshi na Shabiki.x and nyakua a share of 2 million in cash. Ingia Shabiki.com, launch JetX ya kwako, uwekelea as low as 20 shillings, skuma jet yako to the highest multiplier, cash out before it flies away, na ushinde mamili in seconds. Kumbuka, kuna 50k daily cash prizes for the highest multiplier, na ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara hiyo hiyo. Jiomoshi na Shabiki JetX. Minadai wote twenda hivi Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, View Sasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment.
Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. Just amazing. Happy International Women's Day from Viusasa. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Upinyo Kinyi makawuono. Kaponi kitudri kodwa gi sani antiere kae kod welo ariyo, Dr. Gregory Ganda, jatend migawo mar weche thieth e kaunti ma Kisumu, kaachiel kod Dr. Dennis Miskela, jalup jagoro maduong' mar riwruok mag lakteche mar KMPDU. Watu wako tudore kod dongruok mano mar osiptal mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e kaunti ma Kisumu, kama koro oidho malo makoro en e rang'iny mar level 6. Anyisi ni chwalnwa ote paro penjo mora mora. Ote makamago adwa nasom gi achiel kachiel mar mondo mi welo mantiere god e studio bro bedo ka duoko moko kuom penjo kachiel kod ote ma intiere god. Ote makamago kwa nyalo mana somo gi achiel kachiel mondo wawinja ne paro mag joneno magwa kuonde mopogore opogore. Vitalis Ochienga wuod gem karari wacho na semolo kodi e twak Joyce Oduor kaluwo chenro e yo makare gi welo manie studio kanyo. Gikoni waru maber but odhi mbele kwacho ni warito neno an gima osuptande madongo ojogago kidhi kuno kituo ok bidewi mapiyo ka onge ng'ama ing'eri go. Litnande gimoro naneno kamoro ni kompyuta e mambo yote e kor ot. Nyasaye par jogi kalo e mateka. Yawa dakteche ng'iye uru ngima jothieth. Ochieng' Alan wacho ni ong'isa ni penjo na Dr. Ganda to give update on Sickle Cell Center at Victoria Annex, which is part of JOTRH. Will it be able to do bone marrow transplant? Haya, Dr. Ganda bro bedo kaduoko mano. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni Joyce mosna Dr. Dennis ayiega gi chera ma engo. Wan kaka Uganda ma joka nyanam. Odhi mbele kwacho ni wamor gi sirikala kuom upgrading Jaramogi, kata kamano idho osuptal no ngazi kende ok oromo. A lot need to be done. Mokwongo sirikala nyaka ber sekta mar thieth. Mar ariyo nyaka gi equipped osuptal no gi fully nyaka gi equipped fully. Mar adek wacho ni Oganda Luo nyaka koro benefit kuom osuptal no. Mar ang'wen jodak ma aluora no nyaka koro sirikal deoge ponono ni gituo owinjo gi yud thieth whether they have money or not. Kiko bed mana wach siasa mar moro oganda to bang'e wawinjo ni yedhe gi lakteche onge. Odhi mbele kocho ni kaber to lakteche madongo mar osuptal no owinjo bed joluo nikech oganda ma aluora no thothgi kia dhok moko mok dholuo ema giwinjo maber. Odhi mbele kocho ni penj na jolony ni dibed ni idho ngas mar osuptal no nyalo kelo pek mar ngima e boma ma Kisumu. To rowere ma odak e aluora no to nyalo faidika nade gi wachno. Bende nitiere gima sirikal nyalo timo
mondo ober ngimagi. Aluwo twak kanu moja ino kadwa no mak otego gi kanyo mar mondo mi waduoka ne moko kuom penjo ma joneno magwa penjo. Dr. Gana doni chak kod penjo mano penj kanyo koda janeno marwa kotudore koda mano tuono mar sickle cell. Penjo kanyo ni penj na Dr. Ganda mar mondo mi ochiw update mar sickle cell center at Victoria Annex, which is part of JOTRH. Will it be able to do bone marrow transplant? Koro ne wachako initiatives ariyo. Initiative achiel iluongo ni neurosurgical initiative. To initiative mar ariyo en sickle cell initiative. Nikech nitie ji mang'eny that region, Lake region, Busia, Kisumu, Siaya man gi gimiluongo ni sickle cell. Almost 20% of the people ka nitie ji beach ng'at achiel obedo affected gi sickle cell, either en gi trait kata disease. Koro wacho ni in this region nyaka wabed gi sickle cell center of excellence. Sani wasetimo tieko renovations mar Victoria Hospital. Ne wachuo 15 million renovate hospital no for outpatient and inpatient work mag sickle cell. Koro in the near future, I think in the next 1 month, wasechako thiedho ji kanyo. You don't need dry run. Okinyal chaka straight away. Ichako gi dry run. Ineno kaka dhi problems manitie kakiyao full blast. Koro that center bo bede. The second phase en gimiluongo ni bone marrow transplant. Sickle cell center bone marrow transplant bo bede. Pokwa decide kumwa bo bede ni wadwa kete Victoria. But sani wa change our minds. Wabo tere next to the cancer center. Nikech nitie thieth mag bone marrow transplant. Sometimes gidwaro radiotherapy. Koro ber ka sickle cell center, bone marrow transplant bedo near the radiotherapy center. Koro wase design manyien mar cancer center no nitie gi bone marrow transplant inside. Koro sama wayawe in the next 1-2 years wadwa ni obed complete with a bone marrow transplant. To nitie penjo moro ma daktari nose duoko. Penjo mar ji marito hospital nikech line up. Ing'e ni pesa mang'eny mar Kisumu ne dhi Jaramogi. Koro money follows function. Nikech wan gi almost 30% of our workers mantie Jaramogi. Koro ji tema wa Kisumu sama ne gi problems gi dhi Jaramogi. But sani wadwa yao the other centers. Wasetimo infrastructure improvements. Kaka Nyakach wasenyiewo theater manyien, theaters ariyo. Kombewa waseketo dental, waketo new ward, maternity. Gita wan gi theater manyien madwa dhi yao during this year. Chula Imbo ni theater manyien mapok wayao. Koro Chiga wabo keto ward manyien. So that sama Jaramogi ikawo pesa ma wayudo go nikech nitie 1.2 billion mo wabo save. Wabo invest in making sure ni service the bedo near the wananchi. Koro kidak Chiga onge tiende dhi Jaramogi ni bedo admitted. Ibedi admitted kanyo. Kien Gita in gi operation bitimo itimatima in those peripheral centers. So that all those peripheral centers, 7 sub-county hospitals, county hospitals, obed upgraded, get doctors, nurses, and all those things ma no timo Jaramogi, so that Jaramogi obed specialized services only. To finally we upgrade Kisumu County Referral Hospital. Kinano budget policy paper mo timo for the next financial year. Waketo 15 million shillings wa Chak Foundation mar Kisumu County Referral Hospital. So that gig mag Kisumu wabo sort out kanyo. But super specialty center ni brain surgery, cancer, chemotherapy, gastroenterology, those big things. Wabo refer to Jaramogi. Jaramogi koro hospital mar Kisumu and Lake Region Economic Block facility. Wase improve, wase timo wa hand over to the region. Koro regional hospital. Dr. Miskela, Ruth Nyathi Ochieng' wacho kanyo ni koro lakteche te matiyo JOTRH owinjo bed ni gin joluo kalore ni joma bro bedo ka biro thieth kanyo gin joluo. Koro ber ka laktar monga dholuo gi jatuo bende mano nyalore kachiel kod bende wacho kanyo ni wacho ni penj na jolony ni dibed ni idho ngas mar hospital no nyalo kelo pek mar ngima e boma ma Kisumu. Mokwongo en wach mar ndiko joluo. Kanacho ni jesura si jomko wahero siasa. Eno ka jomko wacho ni ni ka oyaw kia supermarket mane nyaka ndik mana jowa kende otimang'o. Kama koro Kisumu chomo cha. Nyaka ko wayawe ne jopiny. Kijima hospital ma ikelo gi pesa taxes mag jopiny te. Kidhi olendo ok yo lango kene matiyo kanyo.
kidhi Kenyatta ok ni gine mana kabila moro achiel matiyo kanyo nyaka wayie ni jotiaresh ni kokeli kanyo nyaka bondi ko jotite iboneno jo Somali kanyo iboneno Atwara kanyo everybody bobere ye kanyo to jothura kikede siasa ni kejeri Kisumu jako riembo ji ni ni mamarwa one until other support staff ni nyaka koro mi jowa kaka for example okwa expect to kill ngato oko ni biro yueyo compound kama biro ngado lum biro tedo hospital those too small banyalo konyo jogwengo mima nyaka mi jowa lakini ko jopo ko level mar healthcare workers kai nyako jak puonjre Kiswahili ngej ini ndigi ko no pogre ndigi ko no pogre ko loga binya ka ni berne ni thought ne still thought ne bobedo jowa to na ko tami ibo ndo ndiri wadimo mi banyalo lokoni ma ko any yes the cost of living sometimes mano is a price you pay mano pesa manyake chulka town dongre katika pini dongre niya sichima wanko okel ondikina access mana madhi 1000 dongi bo yakubanyo utelo lwe kacha Kilimani kacha milimani dongre nyaka ne medre mate gidi mandi ni malo badala na opportunity ni build more ineno ka anko da kijin tiere jomo godwa operate room their homes donga jawe manyo lokanya kwar kata manyo lo nyamasaria donc bechulang ne medre malo matin bagin maguma na ber lelo ijela challenge na siko was step up Kisumu is a very beautiful city. Kisumu wangi a very good water resource, the lake. Kisumu wangi God kaka we got that house beautiful cha. Kawa you know just the right kind of politics Kenya kama manyalo inject pesa economy ya Kisumu. I can dare say Kisumu can be kama manyalo na Hollywood ma California. Gejali giname dogi kacha God bedikoni and also we have a nice flat place near Logate God. Yeah, to be able to population most of them the carpenters, the welding are very good, but they can also help with the industry. You can get those estates, make it affordable housing. They can all plug in when we work. Kisa nikino economy maki sumuzani. Any economy actually does diaspora remittance. Ni Nairobi imao pesa na jodala. Nairobi imao pesa na jodala. Give maybe a few teachers, kacha, banks hapa na pale, but majorly we have not so much production. But if you have all this demand, because I have factories, my factory demand, man lost some chele ahead, or get you much ame hospital kai. Until the factory demand, Mare go you get you tio code. So it's a very good chance, my one go you can do what tap with the opportunities. Can the job of money now become saying made pesa, can loss of pesa. Give the dog that like produce through a loss of pesa, will be such a facility. We are in 10 billion was a budget county nego. Per year. Kaka tumedi 10 billion money we that you have doubled the amount of money circulating. But the better person liko mede kai. Tuja kuku kwa nini jimini nye Uganda, kidi nye oko, kidi nye ungano, kidi nye oko, kijowa oko kelo, ohala, oktimu hala, go hospital. Ya kutimu hala local communities, go hospital to make sure that that 10 billion odonge county odonge city wamondo wager penyo. Adwa na med somo moko kuom ote ma nya kwa Ramogi Ajwang chwalo no kinyi makawuono ote makamago anyisi ni nyalo chwalo no Facebook bende kokale namba mar 330 James Asembo wacho ni watching live from Kabobo Masara Suna. Dakteche onyiswa ni serikal otiyo gi pesa di e upgrade. Akum solo wacho ni kan Kibuye Kisumu City jatend health sector ma Kisumu nyaka koro wuog oko mar timo sensitization. Odhi mbele wacho ni eka jopiny ong'e od thietha mowinjore gi dhiye sama gituo mondo jama kik bed e level 6 hospital. Erokamano ahinya. Cyprus bende wacho ni an Cyprus apenjo niya ang'o momiyo jatuo inyalo timne test dweche adek. An kod jatuo managolo gendia otere Kisumu Jaramogi ogolwa kiorowa Kenyatta. Odhi mbele wacho ni an kanyo sani to pok oyudo thieth. Ang'o marach? Jatuo nani nochak pime oncology dwe mar 1 nyaka sani pok ochak ne thieth. Aya mano ote mano mar Cyprus mago moko kuom ote manya kwa Ramogi Ajwang chwalo no. Adwa na chak kodi Dr. Ganda kapoka Miss Kelo pimonwa kata kutudore kod thieth mano mar oncology. Janeno wa moro koro wacho ni onego beniti timo ne jopiny sensitization mondo ging'e od thieth magidhiye mar mondo mi
jotiarech makoro en referral kendo en level 6 kik bed kod jam. Bende nitiere chenro mar timo ne jopiny sensitization mondo ging'e ni seche moko kata ka wiya bara ok ochuno mar mondo mi aring jotiarech. Ang'e ni pod jomoko luonge ni Russia, aring Russia to ging'e ute thieth manitiere machiegni kodgi mondo gidhiye to kochopo level mane ma ng'ato nyalo bedo referral, nyalo bedo referred mondo koro tere jotiarech. Penjo ariyo mabo duoko kanyo. Achiel ni how much has been spent. Was it yogi pesa adi upgrade hospital no? Mano is a very difficult question. Kanyal answer sani. But anyalo approximate ni watiyo gi almost 1 billion sani. Cancer center kumochope wase tiyo gi 140 million. Keto wards manyien on top there. Mano was 30 million. Mortuary manyien 20 million. Facelift, cabros gi glass facade. Mano was around 10 million. Painting of the whole facility, mano team locally. Gi manufacture paint magi keto. Physiotherapy unit was around 20 million. Canteen, hospital canteen, main entrance kanyo, mano 20 million. Fencing of the whole compound, akiani was 5 million kata 6 million. Because a lot of money has been spent there. Kapokimedo, human resource, recruitment, and assets and all that, gin pesa mang'eny kabisa. Gima ipenja mara riyo en weche mag sensitization. Sensitization. Sani watimo gimilongo ni primary care networks. Sama wachako primary care networks 2 years ago. Ne wadhi ward gi ward ka ward. Wapenjo jini, what is the problem? Problem mare muyudo osten mantie ku machiegni ka. Ema watimo gimilongo ni upgrading. 1 facility per ward. Sani wasetimo renovations in each ward. Bawa upgrade gimaji no wacho. There is something more about tieko in the next 1 year. Secondly, warango disease profile. Samaji bido hospital ango machandogi. Koro waketo specialized units for that area. Kaka Katito, no wayudo ni nitie ji mang'eny kabisa, nyithindo mang'eny man gi sickle cell. Koro wachako special units mar sickle cell Katito Center. Koro all these small facilities, ward gi ward, warango ni disease profile mane miingo ema waketo kanyo. Koro wabodok by my midterm, sasi wasechopo midterm. Midterm wadok again to the people. Wacho ni wasetimo kamae. What else do you want? Koro it's an ongoing conversation with your paying, the people who live in that area, residents of that area. So that by the time watieko, 5-year term, 2 years term, everything midwaro, machandoji, the most important things were sort out kanyo. Nitie gik moko ma ok nyal sort out. Na winjo ni ng'at maro dwaro ENT surgeon. Akpar ni paponditi kata kanyo. Wan gi ENT surgeons ariyo in the whole of Nyanza. Ok nyal keto ENT surgeon in every place. Koro nitie specialized services manyaki bed referred to those other places. But basic services which affect most of the people, waboketo within your sub-county. To sani wa more, nikech now we have more resources. We will be having more resources into those details, but take gigo pio so that you can benefit immediately. Dr. Miskela nitiere janeno wa moro mowacho ni nitiere kod jatuo to wechego mag pima nyaka ne pime kochakore dwe mar achiel nyaka sani poka ochakne kata thieth. Wacho ni nodhi Jaramogi to ogol gi kanyo ter gi Kenyatta. Ang'o momiyo waneno ka deko ma kamae seche moko nyalo bedo? Yes, first of all, aduoko mos ne jatuo. I know, ang'eyo lit kendo thagruok ma jotuo bet go ka ng'eyo ng'ato gisi ni in gi cancer tokine ka thieth moro timore. That delay not only makes the disease more progress, but just even on the mental health mar jatuo gi jogo mohere gi jogo mogene miyo gi achiedh mok ber ka jatuo nego. So kata oseyudne diagnosis Kisumu ma by the time akoro yobedo referred, I'm very sure no say tim yude diagnosis. Ok dange ni ang'o momiyo that delay otimore. Kenya to ang'e ni kichopo ni book clinic mar oncology mo tarik ni in ichako radiotherapy wengu kata ichako chemotherapy tarik mopogre. Maybe ang no nyalo konya gi namba ne bang' show anyalo gochone mondo afuatilia to ni deko leono otimre kanye. But the most critical thing man otewacho ni wuoth mani wuok e dala tidhi Kisumu chako ori Nairobi cha koro dhi ka rumo. Kech de bed ni en ni koro osiptal ni koro tiyo maber makare koro en do thieth ne Kisumu kanyo. Ineno mar adek en ni
jothuro nyaka koro sirikal mag counties sirikal maduong' clearly go out of the way. You know, CHPs bako ni kod gwengegi. Yako gingis jopiny ni tuoche aina mane mutero Russia kata jo TRH. Kikibeda beda ichopo kaja kwa gingis ni outpatient oktika. Because kingio wacho marshani, the primary healthcare fund and pesa migolo e taxes na rubika. Titere primary care network moruti level 1, 2, 3. Most of the media health center dispensary, you should never, when you give pesa, when you get down your you can make a little OTP, chidonjo. Maunge pesa mora. Yes, ile no daktari, hivi laboratory tupa pimi, hivi mi yat magi ukro ya meeting mnajua ndi meeting go panadol gia moxin kidok ot. To nyalo to mremena kama ka jo pinyo ngeo kama. Kibi turn up ni dia outpatient Russia ile bolse ni muneni mind of the land. Eno kutika ni bo chulo pesa mokwongo mara ndiko en challenge opportunity me challenge in the county level ndiko I say go this headache jo wako these other smaller facilities give you the fifth ja piny ok the Russia jo tere ke jo hero ja piny the Russia ke kango the papoditi to daktari na chiel to ene live honge kango the kombewa tikisini generator motiyo na mastima motiyo go jo poko chulo bill ongadi okoti mane mami detwacho ni kan kamuna dhinya bono tiora ultrasound oko uyora x-ray oko ati yabacha dhanya oko we adhi Russia mangeni ka donjo to kila kitu is under one roof obed CT scan obed angowa is under one roof. That's why people go to JTRH okay gimoma golo ngato paponditi nyakawa mondo dhiki sumu ke chero mare to then quality of healthcare workers bede kango dhi undiko jogo molonyi tijigi nini maybe sometimes kidi ndiko jokuma okolo maber to tikati chiwotu bende ok quality ngado biro ko chuoge pala e go book no twango stabud kama hotel yetu theater due to poor training. What only this level 3s, level 4s, level 5 we improve pesa mane iti billion ni zoni ni tio go JTRH ni go bere areas moko apa bako jothuro kaka jo counties gitego jo ber ma Russia to jo be jo ber a sub county levels gi you go a long way to improve the health outcomes mang jo piny. Come on. Dr. Gando socho ni gisetemo mar mondo mi gi improve mano subtene matindo tindo mabende yudore e county ma Kisumu mar mondo mi koro JTRH kacho beda ni en mar referral. Ano ka Bernard Oudu bende penja ka eni oneno e yo makare ka entiere Addis Ababa penja ongisa ka eni penjo ni how's recruitment being done, Dr. Ganda? Koro first of all nitie consultants aero ni iwacho ni wasetimo other those things but sane wasiketo kata consultants sazi paponditi ningi gynecologist wan gi surgeon aero ni gi surgeon gi gynecologist Kombewa ni gi surgeon gi gynecologist to abo post the second one kata migosi Lumumba gi gynecologist sani koro wabo post more specialists outside there so that service be improved to jinyalo yudo those kind of services away from there. But gimi penja sani and which magndiko jitich jiko jitich gitimo go advertisement koro Jaramogi bo timo advertisement sama gidwa recruit itie procedure gitimo advertisement to ji apply normally sani Jaramogi ne gionge power mag employ koro ne gitimo casuals 3 months 2 months job 1 month job sani bang gazettements ginyalo timo long term contracts kata permanent and pensionable nikech koro bigedo state corporation. Before that no wagimiyogi staff ma recruit from the main county to ka girem to gitimo those short term contracts koro now those things will be advertised to ji apply to sani nikech again county government hospital gibedo state parastatal it will be managed by the national government most likely the board mar Jaramogi timo advertisement gitimo recruitment and all that kind of thing of course kagibedo gi permission from the Public Service Commission nikech nitie gimoro ni HR tools okinyal employ the national government kata county government yakibed gi plan ni adwa employ this kind of people titelo Public Service Commission gi approve ni this is your human resource numbers in gi numbers dwaro be ni 350 nurses koro gi 200 koro recruit the balance mag nurses go
Yeah. Ado nasoma ne ote mano mar Engineer Lazaro Kanyamboka wadhi ka watieko twak mar okinyi makawuono. Ng'isa ka ni upgrading Oginga Odinga Referral Hospital in bracket Russia is a good calculated move. Wacho ka ni Russia Hospital is in a strategic position to serve the entire Western Kenya plus parts of our East African neighborhood. Gini nyalo medo Kisumu revenue collections to mana ka doctors bende oyie move with the status magi chako specialized on strange diseases. Wacho ka ni Nyamera Dr. Grace Otoma gini nyaka koro bende chor eranka. Mano Engineer Lazaro Kanyamboka mar Kariobangi jamaguye Kanyada Isano kwa dong mana gi thuolo madaka ang'wen kende to atieko twak mar okinyi makawuono. Achako di Dr. Dennis Miskela pachi mogik kotudore kod dongruok osiptal mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kachiel kod gigo ma in kaka daktari igeno ni going forward to jotuo bro bedo ka yudo e county ma Kisumu kacha ma ok giwuotho maboyo boyo ka gi hao thieth kuonde mamoko. Kamana katika ada wuyo ni jothurwa. Jothurwa nodonje siasa mar maendeleo. Wala ni sani si jwako se wala kada mana consultants gi a level of force mwinjo iwachogi. Let us hold gi accountable. Wa hold to thieth go accountable. Kiwedi daktari yoto kaja to kubi teach. Nasi yoto kaja to kubi teach. Kada daktari barua jotuo thoil wote kit tije na kuber. Ginyalo hold gi accountable nade. Nyaka kuro wakati ni sasa amino kan thomoro timre yo mofuo. Sasa miyudi ng'ato uso yedhe mag sirikal. Sasa kumoro timre muneno. Nyako utigo boke mugoko koni ma osiptandwa ogubuketho. Wanoko kai kwa nino kata MCAs kwa jediketho osiptand. MCA bino magoko koni no way. Sometimes healthcare workers bere nyaka gilgi makosa gi. Madu jo pinyo nyaka hold you accountable. Ogni old consultant to poko nene 1 month. Iwinjo. Kai yathongo osiptand. Kikubida bia di story man ni ko daktari kana bino ngizo studio ka. Watingo boke mwa goko kupapo nditika jama nyaka nkelia. Ka x-ray ukiti x-ray ukatra to poko losi. Kana lab ukiti. Let us hold the government, the duty bearers accountable. Mokwongo. Mara riyo. Any siasa mwadhi go moving forward. Okay, siasa mara kwede mag sasa motive elections. Watu gimoro. Kisumu zaniko dhibedo giwelo mang'eny jo libamba mang'eny. Watu woni sasa bako yo wanto ni Russia nitie kondele watu kiumu kete okutacha. Sasa ni angoni to bogo welo rigo daktari rigo dog tuje gini jo gidinego wa. Or chaos. Yako wa make it so conducive ma everybody obedi kama ja onagi kala ngama wuoko feels at home. Sasa mo ngawre ko town dogo city chalo Europe. Timbe mo ya chal timbe misungu koro. Kiko bela ni wangi timbe ma chol mano bugaji gikoko manono. That's my only challenge. Lakini mogi wado ko Raila Amolo Odinga erokamano. Ugolo na which quote. Broad based government bit mebuo no. Erokamano ya Dr. Dennis Miskela. Dr. Ganda wachni mogika watieko twak mar okinyi makawuono kotudore kod dongruok osiptal ma Jaramogi. Erokamano. Wan wamor kabisa. Nikech upgrading mar Jaramogi to a state corporation is the biggest thing. Ema gima duong kabisa. Yes. Mosetimre in the western region over the last, I don't know how many years. Guinea is so big. Ema inano ni waka 1 hour a studio. Is so big to impact no bedo maduong ma okwanyal wacho sani. Bang 5-10 years, ema bo wacho ni Guinea was very, very beneficial. Mara riyo, wan watiyo ni Governor Professor Peter Anyang' Nyong'o. Ne en gi manifesto. Wamor nikech wasetik one more thing ni wasetimo. Wan gi a very professional county health management team. To gimondiko e manifesto go jiwa odhi osom. We will make sure ni each and every of those things wase deliver. So that somehow work in the next 2-3 years we will be delivering a functioning health system. Sani I think we are ahead. Onge primary health care system Kenya ka manyalo compare gi one. Community health systems one mbele. Wadwa sort out koro the mission mar facilities, health facilities level 2 gi level 3 gi level 4. Level 6 koro wase sort out. To hand over Jaramogi sameni trajectory mar moving upwards. Ingeni ki hand over hospital mapodho ikiani gigi ngama kawe ni national government gibo raise kose it will just collapse with them also kose they'll just ignore it. So some more hand over Guinea ko di malo. Inyalo neno trajectory number FIF collections di malo. Koro it's improving. By the next 2 years,
we hand over a functioning health system. So the next governor will find a very good system koro onyalo maintain or improve on whatever we have done. Erokamano. Erokamano ahinya Dr. Gregory Ganda, jatend migao mar thieth e kaunti ma Kisumu, kaachiel kod in Dr. Dennis Miskela, jalup jagoro maduong' mar KMPDU kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak maket kod mae. Nyakwa Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupi. Nyanno kanyo ka en dakika 34 tok saa 2 mar okinyi, manyiso ni thuolo marwa manomiwa okinyi ma kawuono oserumo. Wageno ni keto od thieth maduong' mano mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e rang'iny mar level 6 biro bedo ka konyo jotuo ahinya to Kisumu kod alwora mare mar mondo mi jotuo mosebedo ka hawo thieth e bombe mamoko koro chop Kisumu, kalore ni wang'eyo ni Kisumu chiegni kod Siaya, chiegni kod Homa Bay, chiegni kod Migori kaachiel kod counties mamoko, kendo jotuo biro bedo ka yudo thieth e yo makare kokalo od thieth mano mar jo-TRH mayudore e kaunti ma Kisumu. Nyakwa Ramogi Ajwang' bende ago erokamano ahinya kuom ote magi ma ochwalonwa. Ote obedo mathoth mak mana nagoyo mos, ok asomo gi duto. Kata kamano chenro magwa pod dhi mbele okinyi ma kawuono. Akawo mana yweyo madundo gi sani, chenro mabiro bang' mae en tedo gi chiemo gi Jael Lieta. Kik idhi mabor. Erokamano. Ado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama idhi ka polis timo ang'o? Ka yieng' sachana. Ibiro tenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Waluong ne polis. Yes, Yuri. Topic. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Sunflower en kit cham ma ok dwa tich mang'eny. Bende ok odwa pesa mang'eny. To yuto ne to ber. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera.
mopok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Oyaore kendo machiegni e chendo machielo mar tedo gi chiemo mana kaka iyude tich adek juma ka juma e Ramogi TV. Tedo gi chiemo wantiere e gwenge mag Nam Chumbi Travelers Beach Hotel. Ahinya wantiere e jikondgi mar loso chiemo mawuok ei nam giluongo ni Seafood Kitchen. Kendie antiere koda jatedo mano kanyero chef Jojo Yaore. Erokamano ahinya mar rwako e jikondi mondo ipuonjwa chiemo mawuok e nam. Aneno ka iketo aluonge ni le koso en rech. En rech. Wantiere koda rech kendi ma achiel kuom reye ma bende wuok e nam. Ma iluongo nang'o? Ma iluongo ni rock lobster. Rock lobster. Rock lobster. En achiel kuom chiemo ma migosi miyudo e bwo kite manie bwo nam. Okay. Koro bwo nam kucho nitiere kuonde matut ma kite nitiere kaka gode ma waneno oko. Koro nam be nitiere kite gode mantiere. Gode go nitie. Jogi leni iyude kuom kite madongo mane bwo nam. Koro achiel kama mondo mi iyude nyaka idhi nyaka e bwo kite bi. Koro jolupo madongo mana molony ema nyalo yudogi. Ma kendo koro ok en fishing, mano diluonge ni mining. Nikech achiel kuom le ma nyaka idhi piny kucho midonji ni tiek time. Koki yude. Nitiere safar moro ndalo moko no antiere mana e nam kendi e dier nam iye. Taneno mana ka ng'ato kwang' to en mana kende to nyisa ni mano jalupo. Mago jalupo. Gine ma koro gidonjo piny mondo giyud rech machalo gi magi. Koro achiel kama kende en nus kilo. En wause siling 4,500. Ma kende. Oingo kata nyaimo. Nikech kaka iyude. Nikech gima en gang'o. Ma nikech aneno ka en gi tungene. En gi tungene gi to be onge gimoting' ahinya. Iwe koni kama chiemo nitie. Ka chiemo. Kanye kama okane chiemo te. Koro ebe en ochamo lum mana mantiere nam. E nam kanyo. En ok ocham jowadgi. Koro wiye ni odhi adhiya kamano. En onge gima wuok. Berne no kende mantiere. Berne no kende. Ober neno. Iwe koni koro kuma chiemo nitiere. Koro lobster ni en achiel kuom gik ma kibire do nam kata nyaki. Kwan ni cham. Moko gi ung'ado, magi be ne tiendene. Mago seche mong'ang'ni gi ji. To tiende to. Kech pod ongima to temo dhi. Osemake. Ma kata king'iyo mos tibiro yudo ni en gima ji higo. En nyako. Embe oratego. Aneno ka tuo moro ni bero sedhi. Kendo chuo ji matek. Ma kata kidhi make to nyaki bed careful nikech magi bo chuoi. Ok inyal make kata gi lweti. So ma lobster ni en kata honeymooners. En chiemo ma achiel kuom chiemo ma wiyi ok nyal wil kibire do nam. Ma kisetimo arus iketo nugo. Achiel kuom giminyalo chamo do nam. Nang'o jo arus? Iyiera jo arus kende. Awacho ni jo arus nikech basically arus idwa chamo gima pok ni chamo nyaka ne. Koro koketie chiemo ni e mbele wiyi ok nyal wil. Awacho ni gimoro nachamo travelers kacha. Mae do nam. Mae ripi. Mae bwo nam. Mokite mana bwo nam. Koro en wadwa lose nade? En koro en itede mopogore lakini ma ober ga ahinya en kwa bule gi mach ma direct. Mane kama miti. Koro en wadwa bule. Mokwongo en konge bare diere. Kati neno kaka ringo no nitie. To king'eni toke ni? Toke no tek lakini palakale. Palakalo. Okay. Ma anyalo baro nugo. Kuchuoe. Kamano.
kama ringo nitie. Mano kore ringe. Ma kuma wiye nitie. To wiye ni tiwacho ni wiye ni onge gimoro mantie, mana gima tumbo matin. Ma igolo. Just clean. Koro mae kaka koro chal. Maringo. Nyambeche nitie gi nyambeche bende. Nyambeche ni e wiye. Nitiere gi e wiye kaka. Koro en gima oseikore. Gimikwongo timne, en gimikwongo timne, kapok iketo ne gimoro amora. Ndim. Ndim no kende. Gima fwenyo ni rech mawuok e nam gi, ndim nyaka bed. Mano e secret. Yes. Koro kani, nika, chumbi matin. Nikech bembe en gi chumbi ne. Koro kae nitiere gima oseloso garlic butter gi parsley. Anyalo wiro ne awira matin to kik ket mochi ahinya. Odwa taste ne cha bende mondo wang' wawinj. Koro wanyalo wang'e. Koro wuka wadwa ni mondo wakete mach mondo wawang'e. Koro wabiro kendo wantiere kar bulo. Ka koro aparo ni jikon bathe cha liet. Ma koro liet te. Ma koro nyingi jae. Ayudora. Koro wado bule. Mana mo matin. Chigi mo matin. Anyaki matin. Nyaka wadende matin. Kachien mwae banana. Ibule mach mani malo. Adu ungwe mana nyama choma. Koso milumba osechako. Nyama mita hii. Koro ka wadono bulre marom nade. One side function mokwongo. Koko wadhi loke mar ariyo. Finish the other side. Okay. Oko budh. Me ing'iye mondo kik owang'. Matin. Kala. Ng'enyne ng'e kone mantie gi chiemo mang'eny. Ng'e kone. To iye madwaro mach mang'eny. Koro nikech direct meat. Wabule matin tu. Wabule matin tu. Kwaseloko koro ok wachak waloko. Koro wawe. Emomiyo iweye mondo iweye mondo chieg the maximum. Kata waloko ma kichak iloke to ring'o nyalo pudhore. Odhi olwar nikech koro osewere gi pote makone. Mana ang'o miolone? Mano wine. Iolone kong'o be. Winjo mamit manade ni yawa. Iwacho ni mano modhialo godo welo ma special ka. Welo ma special. Gima special ahinya ma jomochame. Gibe nyaka gipar. Acha ni rech moro nachamo. Koso wangi wacho ni ring'o moro. Le moro nachamo. Gimoro nachamo. Sano pod okia ni enang'o. Gimoro nachamo. Adwa noe kendo. Ing'e ni samoro nitie gimoro michamo mamit. Tidhi temo kuonde moko to ok iyude kaka ni yude mokwongo cha. Nyaka idoga kuma ni yude cha. Uma lobster. Chedi okte. Sipende kama na mach moromo. Iloko kama.
Ringo wa kik wewa. Neno kwa neno maber. Ome momi wacho ni koro kiseloke kama. Ok inyal loko kendo. Chaki medo nemo matin. Iwacho ni wine be matin, yani rewa ni madhe. Miyo medo tedre maber. Mach kama raido maber. Yudo mach morome. Wana kochako poke. Koro at the same time, wanyalo that garlic butter. Oh, ama miyo lo kuome. Garlic butter di wamedo. Koro ka garlic. Butter. Ketone butter. Mano koro maloso ne sauce ma? Yes, my sauce wichame. Eno mit mana kichama gi fries. Chama gi chips. Kata rice. Okodwa kuon. Kata kuon okodwa. Kuon bodhigo, lakini chips ber kode moloyo. Wadwa no tuo ma pige charum koso oko awinjo ga kowacho ni well done koso my is a white meat. Mine mostly ni mondo cheka to the medium okay drain mo garlic butter and garlic miolo ne garlic butter be nigi ndadho ma kende. Iolo negi ka ok ige mesa. Medo chieka mama medo mesa ka be nitie. Kurang yudo mana ka oyude mbele. Dongi iolo ne ndadho mopogore. Watieko flavor ne gi white wine. White wine, lemon juice. Ang'eni ndadhu mantiere kanyo koro lich. Koni to ni sawa? E rangi baneno ka koro oseloko. Mokwongo ne pod en ralum. Koro kuwuok kata odhi e san direct. En once niseloke. To mane en koro en gima oikore. Kuwuok kanyo to odhi e san. Koro san anyalo keto ka. En jikon modich koro welo be nitie ka koro nyaka losnegi alosa gik miloso negi. Koro wadhi ka gima watieko. Lobster be chal ka gima osechiek. Kidwa ni neno chiek, temo gole e ode kama. Iyudo kowere. Iyudo kowuok e ode kamano. Oikore. Kik owuok ka pod onumu. Ok koro idwoke koni kuma mach matin nitie. Koro mano oseikore. Ma oseikore. Nyalo neno ka kaka nwaseloke no. Gima oikore kama koro wadwa kete. Oneno ring'o mamit. Koro mano chips bathe. Sauce ne. Ber ma entiere go. Wan gi salad moro matin. Duogi koni mondo wane gima timore ka.
Koro maen mano kanyero chips wantiere kanyo waloso ne sauce mar butter ma salad ma kachumbari mango tomato salad garlic butter sauce ni kanyo gi lemon donge rewo wuok majaber nyama na ng'iye kaka intiere kanyero suche ber ki neno gik molose godo ndhadhu ma bendo donjo koro wadwa winje kaka ochalo chiembwa ni taneno ka palo opogore gima wang'iyogo ma michuogo e seafood ma nyisi ni kaka chon gimi gole mondo gol gimi gole iye ka dong ringo no ke to walore awala te mano nyisi ni chiek maber koro gimi nyalo kuongo timo ne kapok ichame ketne luokia gi sauce nyalo ne kata mana chips matin bate kanyo wiwa kik wil gi ndimu sauce ni bende nyaka chips mondo medne ndhadhu hapa ni kata imbe kaka ing'iye tineno ka en kare ng'wenya mos lakini en ring'o ma pure white Manen. Wacha ni kata wuok e bwo nam to kumoa e bor to mondo chop bende mesa ka itiyone iwuotho kuome sauce no be kare kabisa okinya winjo makoro mopogore inya paro flavor gi te isiki ole wiye wine matin nen vinegar matin ndim matin kato gi sauce no be koro wiye gima wuok very nice erokamano ahinya chef George inya mana king'iyo kamera ni kimiyowa wachni mogik koro gima nyalo wacho chiemo en tich mayot kendo en tich matek luwore gi kama iyude chiembi gima itimo gi chiembi so once king'e kuma inyalo yude chiembi makare ma fresh ma ok rum ma supplier ni jolupo wan jolupo ae dho nam kaka kelo gik moko okinyi ma wayudo gik moko ma ler maonge gimoro ni nindo onge gimoro kanono nindo koro welo oseng'eyo ni wantie gi gik machalo kamagi kendo pod wamedo nyiso jomoko ni kichopo ka tem ibilie gik moko nikech aneno tich ma bende okete tich mokete e tedo chiemo ni jikoni liet ne ane kaka chal ne ane kaka mana kwayo ni koro kosekelni chiemo majaber kamae deal kode kaka dwarore. Thank you very much. Wang walore gi kanyo mondo koro wadil kode kaka dwarore. Nyako odiochieng' machielo e chenro machielo matedo gi chiemo nyinga Jailieta. Ober. Mokwongo sauce ni. Very nice. رمضان ده حياتي رمضان ده سماع مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 لا
رمضان ده رحمة من ربنا. رمضان ده حياتي رمضان ده سمايا نماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Rito ler mar dhok en gima dwarore ahinya. Riwri kodwa tich adek, tarik 19 e penj laktar, ka osir kod CIC Insurance Group. Wadhi bedo kod Dr. Shemrakewa, ka okoloni matut, kotenre kod rito dhok. Penj laktar kod Ruth Otieno, saa 12 odhiambo, kik bai. Evelyn Mudoka. Mondo miyuni galagala kaka skiza turmani, this star 860 star 416 hash. Ramogi TV and odds Marjo Dutote. Shalom. En crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok, yo mayot. En kod a lot of protein. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game is between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi. Kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Negin sigendni. Lakini aningine samini bazuma ze, najichwadi tu. Nyiseche mag thum mane oda. Mimi nalo jambo la nisombo wakili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Olene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Koro ne ok dwani to monyo nyargi. Koro nobi mo maya olega. Ng'e wende, weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa.
atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'ejo thumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. Kwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere keno. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Ma ok en mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afwenyo ni en jaod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo ine wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ni won Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chema ni mula tibo neno gima an abiro timo ni. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Uganda wa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand gimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Akedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga. Tich Ang'wen saa 3 otieno mana Ramogi TV. Nyakoro mgojwangi chenro mar mbaka oromo chako gi sani machiegni matayi nyinga Sharon Ong'ao. Okinyi makawuono nyakoro mgojwangi manaka pile wachako gi chal mar fwambo bang'e wadonje twake chenro mano mar mbaka oromo. Chal mar fwambo gin weche maluwonu duto te mabende biro bedo kuyudo e weche mago manyien. Mabende biro bedo katimre kapok oromo saa 5 mar onyango nyakoro mgojwangi wabiro bedo kwa kaugi achiel kachiel. Wachaka nagi limbe mano mar Kingi, mano mar Netherlands mabende pod odhi godo nyime e pachoka nochaka yanga limbe mare mar ndalo adek odiochieng' manyoro mano King William Alexander kanyakla koda Malkia mabende en minode mong'ere kaka Maxima mabende timo limbe margi e piny Kenya. Limbe margi bende pod gibiro bedo ka gidhi godo odiochieng' makawuono ma en odiochienge mano mar 2. Ka bende odiochieng' manyoro kano loso Kingi, mano William, mano ma Netherlands. Bende no jo piny owacho mar mondo mi ochik ite ne jo pinya mapachoka inyanya kaluwore kod achiedh nade mopogore opogore mabende jo pinya osebedo kakadhe. Odiochieng' makawuono kinde mabende limbe margi pod gidhi godo nyime. Odiochieng' makawuono hanno kanyo ka jatend jotend migepe e pachoka mabende en jatend migao mochung' ne weche limbe mag
pinje maoko mano Musalia Mudavadi. Bende biro bedo ka romo gi ministers mago jod bura mago mochung' ne weche mago mag limbe maoko e pinyno mar Netherlands. Ka bende romo kamano biro bedo ka timre magawa moro bure Nairobi. Romo no chakre sani men saa 3 mar okinyi nyaka rom kanyo saa 6 mano mar odiochieng'. En wach mabino biro bedo kwa luoni ka romo kamano timore magawa moro mantiere county mano ma Nairobi. Kopogore gi manyako rom gajwanga michal mano mar weche mago mag somo. Odiochieng' ma kawuono bende kamiti mano mar od bura maduong' ma pacho ka mochung' ne weche mag somo bendo bago rombe mopogore opogore mano mar jiwo chal mano mar somo e pacho kae. Kar saa 4 mar okinyi kamiti no biro bedo ka romo gi council kanyakla kod vice chancellor mano mar mbalariany mar TUK. Bang'e gibiro bedo ka ging'iyo achiedhnade mopogore opogore ma bende osebede kar tiegruok mar TUK kata Technical University of Kenya. Bende gibiro bedo ka giromo bende gi UASU mano duol mano mar UASU duol mochung' ne mbalariany pacho ka mano kotendre kod achiedhnade mopogore makoni kod kocha ma bende osebedo ka kwako mbalarianya mano mar TUK. Bang'e kar saa 8 mano mar odiochieng' bende kamiti mano mar od bura mar National Assembly mano mochung' ne weche mago mag somo bende biro bedo ka ng'iyo weche motendre kakitayo mbalarianya mano ma Nairobi ma bende osebedo kod bagni makoni kod kocha. Koro gibiro bedo ka giromo kar saa 8 mano mar ng'iyo somo e mbalariany mano ma Nairobi. Bang'e nyakorom gajwanga bende gibiro bedo ka gibago rombe mopogore opogore mane od bura kanyakla kod romo kod jatend migao mano mochung' ne weche mago mag somo mar mano bioduok penjo kotenre kod achiedhnade mopogore opogore ma bende okwako sekta mano mar somo e pacho kae. Kopogore gi manya korom gajwang bende parni wantiere gi jofwambo mago e counties mopogore opogore ma bende luonwa weche mopogore opogore e counties. Kuom ranyisi e county wa Mombasa ineno kanyo ranyisi mano mar meli. Joja oko kantiere county mano ma Mombasa onyisa kanyo ni meli mating'o welo bende nogo e dho wath mano ma Mombasa. Ka bende jatend migao mano mar limbe e pacho ka mano Rebecca Miano bende geno ni dhi e meli no mar romo koda welo. Koro ranyisi makare jakorom gajwang ka welo bire pacho ka manyiso kata mna ni pesa ohala nyalo dhiyo makara ahinya e dho wath mano maka dho wadh nam chumbi. Wach machielo ma bende waluoni nyakorom gajwang otendre kod koth mapek. Agedi bore Nairobi kakra mna sane koth dhi mbele gi chwe akene kamintiere to chal mar kor lwasi to chalo nade. Kata kamano pod imedo mada chunwa siema koda migao kata mna duola makoro chal mano mar kor lwasi ni chal mano mar kor lwasi bende pod biro bedo marach e kind thuolo mabiro ni ka bende higeno ni koth mapek pod biro bedo kanene counties mopogore opogore e pacho ka. Mano juma mabiro bang'e duol makoro chal mar kor lwasi bende wacho ni ka koth biro bedo ka orumo bende biro bedo gi ngaji e pacho ka. Koro penjo en ni itiyo koda koth e yo machal nade. Kintiere gi puodho moro bende puro bende usekomo koso chal mar kor lwasi to chal nade e gwenge ma untiere. Nyakorom gajwang parni wan wang'i kendo wan iti weche matimore e kor gwenge mopogore opogore wana kicha ka gitimore to biro bedo kwa kiloni weche mago manyien chakre migago mano saa 7 mar odiochieng' ma bende biro bedo katimore kramne pinje maoko wan ka nikech in. Kwa kamano we akaw yo matin mabiro en twak e chenro mano mar mbaka oromo. Kiny makawuono wamula nena tich mano mar MCA. Kaka nyakorom gajwang bende ng'eyo tich mar MCA ma bende ni yiero to MCA mari bende chalo tich kaka dwarore. Watudre bang' yo matin. Europe awaits na View Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isle, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Ado manyen kod talanta manyen duto romo kamoro achiel.
chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires and adds meaning to our lives. People of influence. Happy International Women's Day from Viusasa. Jumani janeno marwa wadwa wuoye kit pith mar sunflower. Sunflower en kit cham ma ok dwa tich mang'eny. Bende ok odwa pesa mang'eny. To yuto ne to ber. Omiyo Jumani adwa teri okenge te kaka ipidho sunflower. Kiseka itere kanyo okawo ndalo adi mondo tuo. Mae mane biyo. To tokeni to koro en mimiye jamni. Indulge in that moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. When I look at Rian Baraka, I see a great man. I don't know his future. It is only God who knows his tomorrow. But believe you me, God has mtoa ICU for him to suffer. He could not eat via the mouth. Right now, he eats everything. Yenda natuambianga, tunaweza pika kuku. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ticha beach kocha kure saa ng'wen otieno nyaka saa 6 lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba luo benga kachil koda jawa maliet kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo kapela nako ni wang'ne ka wadokocha nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV Lungani a boy handsome mandawea roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawa choni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler.
Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chuny ji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki, wi bari seche te, idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Nyakorongo jong dakika osekadho 21 tok saa 3 mar okinyi machiegni. Ma en chenro mar mbako romo, chenro machako sani nyaka rom kanyo saa 5 mano mar onyango. Nyakorongo jwang e gwenge magwa kama wuoke wantiere koda gigo eko mabende ong'ere kaka sub county. Te sub county kanyo wantiere koda ward. Te ward kanyo nyakorongo jwang yiero bang' thuolo mar higni 5. Waja yiero MCAs go bende marito wa awards magwa. Penjo mara okinyi makawuono en ni bende ing'eyo tije MCA, to bende ing'e kata mana MCA mari mane gone kura. Omiyo okinyi makawuono wapenji ni kapo nono ni ing'eyo tije MCA, bende MCA mari osechalo tije kaka owinjore. Mano penjo maduong' ma bende wacholo ni oko kanyo Nyakorongo jwang. Ibiro bedo kesomonwa paro kapo nono ni MCA mari kiseng'eyo tije, bende paro no osechalo tije makare. Chakre na yiere e higa mar 2022. Sani en thuolo mar higni 3 ma bende osekadho. Yoronwa otela mago te machokare deka 600. Mbui mago ganda bende yudowa achiel kachiel. Facebook iyudowa Ramogi TV, wantiere mbui mar X kanyakla kod mbui mano mar YouTube kama bende wabiro ni achiel kachiel. Bende duche makawuono Nyakorongo jwang romo mago mag MCAs bende pod dhi mbele, romo ma bende nochakore e chakruok mano mar jumani. MCAs bende gisani koro romo ka bende gidwaro mar mondo mi piny owacho ochop negi lokruok mopogore opogore, singo mopogore opogore ka bende gidwaro mar mondo mi okete katiba. Agucho omenda mano mar dongruok, mano mar ward, mongere kaka Ward Development Fund. Ekin mamoko gidwaro mar mondo mi omedgi osara. Bende gidwaro mar mondo mi omenda mabalang' bende wachne ong'i e yo makare. Okiny makawuono romo makamano pod dhi mbele Nyakorongo jwang buore Nairobi ka. Ang'en kwa dhi mbele gi chenro makama, wabiro bedo kwa tudre gi nyawadwa Joyce Duor mabende nantiere godo ka osere ng'entiere South Sea, kama bende wabiro bedo kwa twak koda MCAs mawuok e counties 47 e pacho kaindi. Gintiere koda romo mano mar lalruok e wi yore mago mag chike kod tich.
romo madhi mbele bura Nairobi ka. Okiny makawuono mar mondo mi oyangnwa tije MCAs wanon anena kaka MCAs osebedo katiyo. Antiere kagi Kevin Osido ma bende en jalony e weche mag telo. Osido tudre kodwa kokadho yor lony manyasani mano mar Zoom entiere e kaunti mano ma Siaya. Osido amor mar neni arwaki ni machiegni nyalo mana nyiswa ni intiere sub county mane e kaunti ma Siaya kanyo to se uchio nade bure ka wachio gi koth. Erokamano Sharon thuolo ma kae machal kama antiere Siaya Rarieda sub county West Yoma ward kendo kato kaneno ka koth ochwe to chieng' kata liet ok ng'eny ahinya kaka pile Nyasaye ogwedhowa. Erokamano ahinya Osido kendo machiegni ahinya e chenro nang'iso nyakwa Romgejwang' ni kapo nono ni ging'e MCA to ging'e MCA margi bende ging'eyo tijgi nikech maber mar mondo mwachak gi tije MCA maka nyikwa Romgejwang' oro ote gige gimwalosi pogruok mar tije MCA tij jaod bura nikech wantiere gi member of parliament wantiere gi woman rep duto te mabende waluongo ni jaod bura gi dholuo wantiere gi governor gi senator okong'wonde Osido wachak ne gini tije MCA nang'o monde. Erokamano Sharon. Koro wantiere gi katiba marwa ma Constitution of Kenya 2010 ma nyisowa tije mopogore opogore ma MCA onego bed ni timo. To tijego gin tije adek. Mokwongo MCA igone kura mar mondo odhi obed ng'at miluongo ni representative manyiso ni en ema otelo ne jogo ma ok nyal dhi mondo obedi ka e ot miluongo ni county assembly. To en nikech ji manyalo dhi kanyo ng'eny kata jogo ma nyalo bedo mondo giwach gik ma gidwa ni mondo giwach kata gitim gik ma gidwa ni mondo gitim ng'eny. To nikech katiba marwa bende king'iyo kaka wago kura nitiere chike mopogore opogore kaka wantiere gi IEBC Act, wantiere gi Elections Act, mago gin chike manyisowa kata siro weche mag yiero. To chikego wacho ni e udi moro amora kama itime ma jogo ma igonegi kura beti nitie mana namba ma specific midwaro. Koro king'iyo kaka e county assembly kata e od bura ma piny nitiere gigo miluongo ni ward. To wards go county ka county nitiere gi number of wards meke. Kaka Siaya for example wantiere gi 30 wards. Nairobi nitiere gi 85 wards. Koro jogo modak Nairobi te ok nyal dhi e county assembly ma Nairobi. Koro yiero ng'at achiel e ward. Kose yiere to ene modhi bet kacha mar mondo o represent kata mondo otel ne jogo. To samo timo representation kata representative role mare nitiere tije moripo bed notiyo. Mar ariyo ma kata samo bet kanyo tich mokwongo mabedo tije mar ariyo as an MCA kata ng'atno ma oyier e ward en gimiluongo ni oversight. Manyiso ni koro otimo nonro e gigo ma sirikal mamalo timo ma samoro japiny edwa ni mondo dhi mondo otim to nikech ji te ok nyal dhi e county assembly koro ng'atno ma oyier dhi kacha kendo bedo o exercise responsibility kata role mar oversight. Namba adek ma koro en tije mar ariyo samose yiere en gimiluongo ni legislative kata legislation. Legislation en thuolo mar loso chike manyiso ni koro chike matayo kaka county assembly tiyo kata county government iloso gi e od bura matin miluongo ni county assembly. Omiyo tich mar adek ma koro county assembly member kata MCA member of county assembly timo en mar mondo gilos chike matayo kaka sirikal ma piny kata ma county government tiyo. To gin chike ma bende japiny nyaka bed gi thuolo ma obende ochope dwache kata pache. To thuolo ma japiny nitiere godo no iluongo ni public participation kata yore mopogore opogore ma koro japiny inyalo tud godo e weche mag galamoro kata e galamoro mar mondo bende obed gi thuolo mar mondo owach kaka chikego riko bed ni itiyo. Sharon.
Erokamano ahinya manyi lero negi e yo makare kendo koro gisebedo koda ng'eyo ni tije MCA en mane e kind thuolo ma bende koro aseneno ka gisechako oro ote ni MCAs magi moko tiyo moko bende ok ti. To kata kamano osido chakre jumani chakruok mar jumani mano mar wuok tich odiochieng' ma kawuono baneno ka romo ma kamano dhi nyime. MCAs mawuok e kor gwenge 47 giromo buore Nairobi ka romo mar lalruok e wi yore mag jiwo chike koda tich. To MCAs e kind thuolo mosekalo gisebedo ka giywak kaluwore kod chal margi mar weche mag tich. Giwacho kanyo no sach gi tin, giywago omenda mano mar Ward Development Fund e kind mamoko. Wacha kan na giywak mago mag MCAs. Geno mara ni neno kram na jumani kaka na girakore gi Salim Vuria ma bende no or kanye gi jatend piny mar mondo mi ochope romo ne jatend piny. Gin gocho mana ne gidwaro mana jatend piny mar mondo mi owinj ywak gi. Wacha kan gi kanyo sedo. Tieng'no ne antie kanyo Sharon kendo ok ne yot ahinya to ne nikech nitiere weche mane wachore. Mokwongo MCAs wacho ni jatelo mar Kenya ochayogi manyiso ni en okawo thuolo mage mar mondo oringaringe pinje kata mana e counties mopogore opogore otimo gike modwa ni mondo otim. Sama koro chopo kama jogo ma ae counties mopogore opogore ma gin MCAs romo to ni koro oro negi ng'ato, oro negi waziri. To bende king'iyo kata waziri ma ioro negi en waziri ma portfolio mare bende tudruok gi sirikache mag kor gwenge kata county government en tudruok matin nikech macha to en ja sports. To koro kochopo kama idwa time weche mag governance kata mag devolution to ne ber ka ioro kata mana deputy president nikech sani ting'e ni waonge gi waziri mochung' ne weche mag devolution kata mag ugatuzi nikech tijego te ne kane President William Ruto okawo telo ing'e ni kane ne en deputy president chon to en mane otelo ne weche mag devolution through establishments mopogore opogore. But beyond that bende wan gi waziri ma substantive. From 2016 wasebedo gi cabinet secretaries in charge of devolution. To koro sirikal mar Kenya kwanza ni to ok waseneno ka nitiere support malong'o mimiyo devolution kata devolved government mar mondo gibed gi specific ministry. Omiyo mano samoro nyalo bedo gi thuolo ma jatend piny nyalo chako penjre ni to ere kaka dang' wa establish mechanisms manyalo support devolution particularly through ministerial responsibilities. Nikech nitiere ber mar mondo devolution obed gi ministry mare. Ng'eni sama itimo budget to ywaruok ma waseneno ka nitiere kind kata mana Council of Governors, the National Treasury, kata samoro bende wasebedo gi ywaruok mantiere between National Assembly, kar god bura mamalo kod Senate bende. Ka wan gi minister kata cabinet secretary ma responsible to koro mano miyo gi thuolo mar mondo gibed gi conversations. Kata obedo ni kamano to pod wantiere gi establishments mopogore opogore kata structures ma bende miyo twak machalo kamano kata mbaka machalo kamano inyalo go kendo onyalo romo. To mogik katiyo gi kanyo to bende sirikal osetemo nikech wantiere gi principal secretary osipna mheshimiwa Teresia Mbaika mabe osebedo ka tiyo kabisa. To ng'eni kata mana sama wacho wache mag devolution ministry to mano bende tije tin nikech katiba marwa oyango ni most of these responsibilities kata ma sirikal mamalo timo gin gik miluongo ni devolved functions. Kisomo schedule 4 to nyiso wa tije mopogore opogore ma sirikal mamalo ripo bed ni timo to gi sirikal mapiny. Omiyo ywaruok mane waneno ka MCAs nitiere godo kacha ma bang'e to nobedo stabilized kata no lost en mana ni koro gi oro ywak kendo gi oro wach ne jatelo mar Kenya ni wadwa ni mondo wabed kodi, wadwa ni mondo wabed gi thuolo minyalo winjowa godo kendo ma wanyalo loso godo tije madhi mbele sirikachewa mag kor gwenge kendo kata as county assembly members through gibiluongo ni county assemblies forum nikech mano e forum makelo gi all of them. Wan gi 2450 MCAs 2,450 koro 1,450 kuomgi gin jogo ma moyier to modong' to gin jogo mobedo nominated. Sharon.
Ero kama na inya to bende kinde mabende koro waloso kotenre kod ywarruok mabende MCS osebedo godo kinde ka kinde kinde mabende koro gibago rombe mage kata mana higa mokalo na nitiere romo mabende na ywarruok bende bede higa ni romo mabende gintiere godo magalamoro bende wanno kanya ka ywarruok nitiere kinde mabende koro osido kaka jalonyecho mag telo MCS ka dwaro mar mondo mi dongruoge mopogore opogore ochwal negi to gidwaro mar mondo mi jatend piny Kenya ema winji ywakgi mar mondo mi chwal dongruoge makamage akeni mar mondo mi kele lokruok channels mage kata na yore mage manego bed ni iluwo koko lok kata na pende chike mapachoka. Ano penjo maber ahinya Sharon, to en penjo ma adwa link gi gima dhi mbele sani the legislative summit ai tabo link bende abo tude gi kaka waseneno ka gik moko timre piny ma Kenya particularly higa mokalo mane wantiere gi demonstrations mag Gen Z to king'iyo theme mar the 5th legislative summit ma dhi mbele sani the Age Convention Center mantiere Mombasa Road South Kacha to I realize the theme ma MCS okawo en theme ma siro weche mag accountability manyiso ni ere kaka wanyalo even as members of county assemblies bende participate e ywak ma jo Kenya osebedo godo higni ma odiochienge mokalo kendo higa mokalo particularly kane wantiere gi Gen Z movement. Tinyalo paro ni tie demonstrations kata protest mane ne wantiere godo ng'eny gi ne kwayo mondo sirikal oket tesre. Jo Kenya wacho ni wan gi wabunge ma bende yanyo ji to be somo be okisomo. Jo Kenya wacho ni wan gi mawaziri ma bende gipiano nwa pesa to ginyal nyiso ni pesa ni wakanye to be kidhiye kaka tije mopogore opogore ma MCS bende tiyo ma part of the speakers ma bende nitiere kacha gin controller of budget kod auditor general I realize bende nitiere ripode ma office ariyo osebedo ka golo ma koro nyiso ni nitiere kaka mibadhi moko nitie mitimo gi sirikache ma kor gwenge to ng'eni bang'e ka ripode gi osechopo counties to county ka county nitiere gi officer mar controller of budget kod auditor general bende nitiere gi officers mobedo attached to ripode gi dhi e county assembly nitiere kacha committee miluongo ni public accounts committee ma bang'e gine ma imiyo gi ripode gi to ginono gi to bang'e gindiko barupe ne governor kata CCs jotend migepe mopogore opogore to giluongo gi mar mondo gitim explanation ne sirikal kaka pesa go osetiyo. Omiyo 5th legislative summit mar dhi mbele kwayo kendo o strengthen gimiluongo ni championing accountability manyiso ni wan kaka MCS kata jogo motelo ne weche mag devolution e counties particularly county assemblies ere kaka wanyalo konyre gi jo Kenya mondo wa enhance accountability. Koro mano en kwayo mokwongo ma MCS biro ne president ni wakwayi ni mondo ibed accountable masama controller of budget nyiso wani pesa mag bursaries onge to sirikal mamalo unto utiyo gi pesa nade to ang'ono ma oriko bed ni watimo mar mondo wakikisha ni pesni gi chopo kendo gitimo gigo moriko bed ni gitimo. Wan jogo mantiere e governance kata devolution samoro wachoga ni Sharon gimomiyo jo Kenya nomire devolution ne en ni mar mondo weche mag telo otimre a ward level, in fact from the village level nikech ing'iyo structure mar governance ma Kenya ka to e buo ward kacha wan gi gimiluongo ni village councils ma bende nitiere chik ma nosekwa higni mokalo to ng'eny counties pod onge gi village councils gi those counties moko to nitiere gi village councils ma gin kuonde ma platforms at the village level ma jo piny bet kendo gitudre weche gi gigo mbaka moromo kabisa weche ma gidwani mondo timre ai tichopo gi e ward kacha ai sub county ai e county to king'iyo ka gimomiyo mano timre en nikech initially ne wan gi over concentration in the presidency ma kata sani abe buoga ni MCS odwani mondo ni gigo koko gi ng'anyo mondo jatelo mar piny ema mondo odhi olos kodgi to gimomiyo mano timre en nikech telo marach ma waseneno ka pod dhi mbele kata obedo ni wantiere gi devolution ni president nyalo dhi kamoro to wacha ni be wuotho kuonde gi aneno ka kech kayu ahinya an kiny adhi nyiewo machine manyalo loso chapade $1,000,000 per day owuotha to wacho ni aneno bende kae kadara rach omiyo next week aseketo pesa
pesa ni dhi chako tiyo mandara ni idhi losi. Ikeni Sharon, wantiere gi chike matayo kaka budget process itimo. Mamago gina gik miwacho, to e telo marach ma awacho nikech koro MCS gineno ka president loso kama, to ka gidok e counties kacha, tinyiso gi ni pesa onge. Omiyo summit machalo kama, miyo gi thuolo mar mondo gibende giket ywak mekgi ne jatelo mar piny, to nikech kamano e kaka waseneno ka telo itimo, nikech kinyalo paro ni sama sirikal mamalo nitiere gi programs kata policies ma gidwa ni mondo okadhnegi gi MCS, kaka ne wan gi weche mag BBI, Building Bridges Initiative, ma bende kot nogo piny, bende waneno ka nodhi ne MCS nomi gik moko kaka car grants, nomigi a lot of promises, maybe some of them nobedo fulfilled. Omiyo tudruok machalo kama gimomiyo MCS nyalo kwayo mondo gibed jatelo mar piny en mana ni koro kaluwore gi president kata timbe ma mosetim in the past kata e odiochienge mokalo ma bende nyisowa kaka samoro tudruok mar sirikal mamalo gi sirikal ma piny nitiere. Especially samoro dho ngere bende luongo ni roadside declarations, singo ma bende singo ne gi asinga. Kata kamano Osido, wang'eyo na ywak mago mag MCAs, ywak mag bende gisebedo godo kinde ka kinde. Achiel kuom gi kaluwore kod romo ma bende koro dhi nyime, gidwaro mar mondo mi gin bende oketne gitenge, iwacho ni omenda mago mag wards, midendo kaka ni Ward Development Fund. Penjo en ni, omenda ma kama kochwala e kin thuolo mosekadho kata mana debates twak ma bende osebedo, wachore ni nitiere omenda tieng' di ng'eny mantiere counties, governor nigi mare, wantiere gi woman rep nigi mare, mano jood bure county, wantiere kanyo kod NGCDF, sani bende koro MCAs dwaro Ward Development Fund. Anyalo penjo ni to omenda madhi counties gi tijgi gin ang'o? MCA, woman rep, jood bura ka gidwaro omenda ma kamagi gidwa timo gi nade? Sharon, mano penjo maber kabisa mipenjo, to en penjo ma bende in fact chakre the first devolution conference mane wagoyo Kwale kendo ne antie kacha 2014, mano kwayo mane bende ne mano chor kendo jogo mano chore kata bedo ni eka ne wachako establish weche mag devolution, particularly structures of engagement kaka koro county assemblies forum, council of governors, nikech chon ne wan gi gimiluongo ni ALGA ma all local governments association of Kenya, mano ema notelo ne council of governors, to nikech mano nobedo established gi chik ma ne onge katiba mar Kenya, koro kane wapitisha constitution to ne governors owinjore ni mondo gi establish it through a new law ma giluonge ni council of governors. To kata kano bedo ni the first devolution conference ne timre, ywak mar World Development Fund be nobiro. Kane wadhi Kakamega 2015, kane jodhi 2016, I think it was in Kirinyaga, into the same cry mar World Development Fund nobiro. Penjo maduong' kabisa Sharon, en kama ne wachake, tije mag MCA en ang'o? Ewa wacho ni tich mar member of county assembly, jatelo mar od bura ma piny, part of the three responsibilities en accountability. Part of the responsibilities kata tije en county assembly chope ka ene moripo bedni otimo budget appropriation, ene mokadho chik ma chiwo pesa e county government, kendo ene ma okadho budget, nikech budget making process kacha nitiere thuolo ma CEC mar finance dhi to somo budget policy paper, kendo bang'e to somo appropriations act, okete signature mare, odhi to somo budget e county assembly, ma bang'e tikadho gi jo MCA. Koro nyalo penjere ni to ere kaka MCA nyalo oversight pesa ma en owuon omiye as World Development Fund. To ng'eni kata sama walose ni nitiere counties moko manigi fund ni, but en fund ma bende is illegal, nikech nitiere kaka governors otudre gi MCAs magi kaluwore gi ywaruok ma waseneno katimore kind governors gi members of county assembly, kendo giwinjre ni as part of the appropriation resources modhi miyowa, wadhi miyou pesa moko matin munyalo timo godo development. To pesa no en pesa ma is illegal, to nikech tich mar MCA en tich mar oversighting pesa mosemi sirikal mar county government through the executive responsibility,
nikech executive kacha eka mitime service delivery. Service delivery ni Sharon en gik moko kaka king'iyo kama wacho schedule 4 functions mag county government, weche mag ndara, weche mag ECD, weche mag pi, weche mag kilimo, weche mopogore opogore. Koro inyalo penjri ni to ere kaka MCA ang' notim tije gi, nikech kata sama walose nitiere MCAs bende machiwo tender at different parts of their wards. Koro inyalo penji to who is oversighting the oversighter? Ng'ano ma keto tesre, ng'atno moripo bed ni keto ji tesre. Omiyo mano is the biggest challenge. Ang'eni penji wacho weche mag women reps, ichaki penjo weche mag NGCDF. Yeni kata mana in the few weeks, few years ago, bende ne wantiere gi chandruok gi chik mar NGCDF. Makata control of budget be notamre kadho pesa mag members of parliament madhi mondo tim weche mag NGCDF. Ma jobunge nodhi e bunge moloko chik. Nikech chik mane gitiyo godo chon ne en chik mar apani NGCDF 2012. I need to confirm kata ko bed ni cheko mano, but bang'e to ne giloko chik mok o take into account gigo mane kelo ywaruok e weche ma koro ne luwore gi weche mag NGCDF. To bende ng'eni kata mana pesni madhi ne members of parliament bende nyalo mana timo tije adek, Sharon. Manyiso ni pesa mar NGCDF kopogore gi kedo weche mag chandruok ma waneno katimore e weche mag bursaries ma emomiyo controller of budget nodhi the age convention center mondo otwag gi MCAs gimomiyo tamre mondo MCAs obed gi weche mag bursary e county government. To king'iyo mar National Assembly to jabunge gi pesa ne mar NGCDF onyalo mana timo gik moko adek. Mokwongo en weche mag security. To weche mag security gi onyalo mana loso ndara madhi ka police station, onyalo mana keto fence e police station. Omiyo samoro no kata ka kuonde mopogore opogore police stations machon mane onge gi fence sani oseketne gi fence malong'o kabisa, kendo ma kidwa kalo kacha to nyaka ikalo mana gate, kopogore gi kaka ne ji dum kendo ne ji chikore e fence mag seng'enge machon nikech weche mag security. Ng'ato inyalo mak tikete jela to turo jela to owuok ochikore oko. Wach mar ariyo en education through bursaries. Masani koro members of parliament chiwo kaluwore gi chik manobedo recommendation mano ai controller of budget magiketo e chik manyien manene giloso. Then mar adek en infrastructure. Kanitiere ndara manitiere e kar bunge kata e constituency ma county government ok tim, manyiso ni en tich mar national government. Koro mbunge tudore gi migepe mopogore opogore mag loso ndara kaka kura kata kera, to giketo pesgi kanachiel, to nikech pesa madhi e kera gi kura bende gin pesni ma jabunge mamalo ema kadho. Koro en pesa ma apani is about 100 million for every constituency. I also need to check that, but Apan Mano is the latest. Apan is the latest. Koro pesa na kosa di kacha to bende nitiere structures. Ngeni chon bende most members of parliament used to be chairs of NGCDF committees. Sani oken kamano. Pod ilungore ni patrol. They should have totally no responsibility. Committee mo bill of quantities, committee me procurement, okuri pobedni inenogie katagi chope. But ngeni in many places they have an upper hand. Mano nikech weche mag accountability. Nikech okinyal chair meeting maka do ja procurement kata tender mabange pesa no in emi dhi chiwo. Omiyo Sharon manyalo wacho in a long story, but mago are some of the examples manyalo share kaluwore gi twak kata mana mbaka madhi mbele kendo ywaruok mosebedo kadhi mbele e World Development Fund kendo mano mosebedo kadhi mbele kod NGCDF. To bende kamede weche mag women rep bende is the same thing. Pesa mar women rep is very iluongo ni awach ni protected, but is really not protected nikech nitiere mana specific programs ma women rep nyalo timo. To king'iyo history ma Kenya osebedo godo e weche mag gender based violence, sani recommendations en women reps mondo support affirmative action processes, weche mag women and gender based violence, sexual gender based violence among some of those programs. Manyiso ni en tich ma
ka sirikal mamalo nitiere migawo matime to koro ipo bed ni kendo pesa bedo appropriated madhi timo tich machalo kama. En gima iluongo ni double accounting. Koro e bunge kacha accountability nyalo bedo matek kabisa. To mano e gima osegabedo katimore kata mana e MCAs. To katieko to this is a political statement, Sharon. Moro bende nitiere luor ma komi MCA pesa mang'eny kabisa kamiluongo ni ward kata mana e county, tinyalo imagine the degree of political engagement manyalo bet. Omiyo nitiere luoro matin bende ma samoro wabunge bende luor ni ka wamiyo MCAs gi pesa to ginyalo golo wa e kombewa in the next election. Mana kaka senators gi National Assembly bende weche mag pesa mag devolution be osebedo ywaruok machalo kamano. Emomiyo samoro waneno ka senator mane en governor obedo governor kose serve 2 terms kendo koro dwani mondo obed MP, samoro kose serve MP be nodwani mondo obed MCA. Koro ipenjre ni to where is the motivation mar telo machalo? The motivation is largely the monies madhi e weche mag service delivery kendo ma inyalo ti godo e weche mag siasa. Erokamano ahinya. Osido kanyo lero makare kendo nyiko Ramogi Jwang koro osebedo gi ng'iyo ni tije MCA nang'o. To en adiera makende ni MCA to en siro mane county kacha nikech kaka na budget gine magi kadhe kinde mamoko. To bende nyaka wabed gi ng'eyo ni MCAs ka gin siro emomiyo ni MCA ka samoro ok ginyal tiyo gi governor margi e yo makare. Wajaneno achiedh nade ma bende jawuok e counties magwa. Kuom ranyisi Osido natemo ng'ene na kwadok chien chakre higa mar 2013 iwacho ni governors madirom 11 osetem golgi gi MCAs ma bende nitiere e gwenge magi. Iwacho ni governors 11 kanyakla kod jalupgi 3 osetem gol gi MCAs magi kor gwenge mopogore opogore chakre higa mar 2013 nyaka sani wang'e mana ni governors 3 ema ok osetony. Mane en governor e county ma Nairobi mano Mike Mbuvi Sonko nothich oko koda MCAs. Kopogore gi mano nothich gi oko nikech MCAs kosethichi itero buchi e od bura mar Senate kacha. Ging'iyo ka giseng'iyo to gineno ka ponono ni inyalo thichi oko kata uyo. Noneno kanyo ka governor mane en governor e county ma Nairobi nothich oko mano Mike Sonko. Bang'e county ma Kiambu nachak waneno kanyo ka Ferdinand Waititu bende nothich oko. Nyocha ka bende county ma Meru nwaneno ka koro gen gi governor manyien bang' ka Wira Mwangaza thich oko. Osido koro waloso na relationship iwacho ni tudruok mago mag MCAs kanyakla kod governors. Counties mago makalwe maneno ka chal ka gima MCAs mano en adier Sharon, kendo ticho governor oko en tij MCA. Ng'eni mago koro nikech gima ok natimo malong'o kaluwore gi apani time kata content of the discussion en ni okawa break oversight cha. Icho wacha ni en representation to ng'eni kata representation bende nitiere kaka japiny bedo represented gi MCA mare. Then one gi oversight bende nitiere kaka timre ma one of the oversight roles mar MCA en impeachment of the governor. Omo bende nitiere chik kae kaka governors bedo impeached though is en gima iluongo ni responsibility but the mechanisms emomiyo samoro kaka iwacho maber governors moko ithicho oko to moko kochopo e Senate kacha bende nitiere iwacho ni lack of evidence gidhi nyaka e Supreme Court kaka mar governor ma Meru ne waneno ka doho kacha. Koro bang'e to mago nitiere kamano nikech gimiluongo ni threshold mar impeachment mar governor pod onge. To king'iyo chik masani oselos ne iluongo ni NADCO, within the NADCO foundation kacha ma dwarore ni mondo ni impeachment governor and deputy governors impeachment act makoro nyiso wani to threshold maromo nadi kata ng'ono gini manyalo chopo e yo makoro governor bedo impeached. Sani to wasebedo abeda gi trials maka kiwacho yo makare moko osebedo successful osekadhi moko bende pok osebedo successful moko bende doho emosekadho kaka koro Mameru ni neno ka Senate nowacho mare owacho ni adwa appeal odhi appellate court mabang'e to koro doho oyie gi kaka nende senators owacho. Thichruok kata thicho oko governor gi MCAs en tich mar jo MCA on one side, but on the other hand bende en gima inyalo luong ni a political protest within a political context. Manyiso ni
en gima itiyo godo bende kisiasa. Ka gavana ok ti maber kata ka ok ochop dwaro ma MCS wacho, kaka sama ne wachako wacho ni MCS nogo koko ni rais ok odhi loso kodgi. E counties ka be gik ma kamano timore. Ma samoro yudo ka samoro loso budget to nitiere MCA moro bende ma feel ni en budget ne projects ma okete CIDP ma e ward mare. Kochopo ka gavana kacha iwacho ne samoro ni jowuok no ok onyal miyo program. Koro nyalo bedo mechanisms kata opportunity ma MCA nyalo chopo godo motion of impeachment of the governor. To submitting motion of impeachment in chike through gibiluongo ni County Governments Act of 2012 ma within kacha nitiere subsection ma loso e weche mag impeachment as a responsibility of MCAs mondo gigol governor kata deputy governor. Koro nyaka ibed gi evidence, to evidence ni en evidence ma inyalo gole through either jopiny, jopiny bende timo petitioning manyiso ni gigo signature margi e form moro kanyo ma bende chiwo ma bang'e itero obedo table e county assembly kacha as an evidential indicator ni governor should be impeached. Number 2 bende nitiere causes of impeachment. Ang'ono momiyo idwa ni mondo governor obed impeached. Samoro nyalo wacho ni ok otiyo gi teko mare maber, misuse of office, weche mag corruption, mibadhi momake weche mag tiyo gi pesa. To magi gina gik ma samoro governor kako tiyo ok berni kata adieri kaka gik moko timre counties, nikech MCS jodak gi jopiny mabeyo, odak gi jopiny, moko dak Nairobi, moko dak Kisumu, moko dak Mombasa, to gin MCS kata mana ma Siaya, ok odak Siaya, odak kumoro nono. But mago modak gi jopiny, they feel what the citizens are feeling. And out of that, tudruok margi gi jopiny nitie machiegni kabisa. Ma samo dhi keto impeachment motion mar governor to en gi evidence ma bende bedo supported gi jopiny. Samoro bende nitiere weche mag procurement kaka moko miwacho mag Nairobi, mag Kiambu, governor mag Kiambu kachitu sani hapa nitiere jela. En gi weche momake e court kacha. To nikech samoro kaka notiyo gi pesa, especially weche mag procurement, ni in yawo company ma directors en in jaodi gi nyithindi. Koro jopiny ka to gin tang' gibed gi thuolo kanyo. To sirikal mar county to en gimoriko bed ni en ma ayanga ma jopiny te should have an opportunity of engagement. Maka nitiere tenders to kata ka Kevin Osido bed gi company ne moro Africa Tai Enterprise to chiwo kacha to miye thuolo. Ka Sharon Ong'aw bed ni nitiere gimoro mare kacha matimo communication and media engagement to keto procurement to en weche ma molonye kendo motimo maber. Omiye thuolo. Titendo ka kuonde ma ng'eny counties wa jopiny onge gi thuolo machalo kama. Omiyo mago bende chopo kuma koro governors tiyo marach kendo MCAs chopo mondo obed gi those impeachment process. But king'iyo since 2013 chakre wabed gi the first election mar devolution up to now, ineno bende ka weche mag impeachment dok piny. 2013, 2017, they were quite high. Governors were affected. The second generation of county governments at devolution, 2020, 2017, 2022, when they want to get few impeachment. 2022, 2025, which I don't foresee a governor being impeached after maybe in the next 2 years, depending on yes? Nikech yiero dhi kakayo. Nikech pro osudo machiegni, but neno ka impeachments gi be koro dok piny kamae. Mano manyiso ni governors be are learning. Ni gini ok en gima nyaka an matim kaka dwaro. To bende gi diversify mechanisms of engagement between MCAs and also the county governments, particularly the governor. To ng'eni ng'eny gi acho, it's largely financial issues, which mag budget, which mag projects, which mag procurement. So Sharon gima an dakwa mondo controller budget and auditor general otim kabisa en nono nyaka weche mag procurement matimre counties. Nikech jasiasa ong'eyo ni siasa ma Kenya ka en pesa. Be okangi yieri kionge pesa. Ok ni chieng' moro ka wadwa chung' kom nikech wan mana gi pesa matin kama jopiny nyalo ng'iyo tije mabeyo ma wasetimo
ma ok no puko pum marom nad to ginyalo yiero. But as it is right now, the more money you have, kalore gi pesa mang'eny ma in go mar mondo inyiew godo kura, inyiew go IEBC, inyiew returning officer, inyiew police mochung' e dot kacha, the more money you have, the higher chances of being elected. The more me watch money within the Eastern Central Africa, in fact the global South, Kenya's election is the most expensive. 2022, Yakura Chiel Kama, Nini Swani costed 2,600. Jago Kura Chiel. Kuro Kaingi 22.4 million voters times 2,600. Mago Pesani. IEBC no kwayo 60 billion. No Meji I think 48 billion. Sanegi said kwayo niki duani mondo medgi nyaka Marmondo Kura ma 2027 will be transparent, accountable, viable, and all those viables. Minimondo koro ekawa bedgi yeru. To kawa nyalo di link watch mar pesa between MCAs and governors e weche ma mag mibadhi matimre counties and also national government. Our election nyalo bedo the most cheapest election. Erokamano ahinya Kevin Osida. Aneno ka saa 4 osechopo. Adwaro mar mondo mi thuolo mar mondo mi ibud duonde gi pi Kevin. Bang'e nyakoro nga jowang'wa ka yo matin. Aneno ote magi med chalogi namba mar ote machokore deka 600 mbui magwa mago mag oganda biro ni achiel kachiel. Wanono tije MCA mari osetiyo e yo machal nade ward kata kani yiere ward bed ni en ward madala kocha kata na ward e county mano ma Nairobi. Akayo matin aduogi mathoth. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Ramogi. Regulation occurred through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa 3 otieno, mana Ramogi TV. Negin sigendni lakini aningene samini bazuma najichwadi tu nyiseche mag thum mane oda mimi nalo jambo la nisombo akili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Olene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa ko nyoke dwan japo monyo nyargi koro no bimo maya olega ng'e wende weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa.
atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'ejo thumbewa. Tich abich, sari okinyi, kik bai. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811 415# to get ungamo la dhambi. Ekoro ng'wedong dakika skadang'wen tok sang'wen mar okinyi machiegni meno kang' mar ariyo pod wadhi nyime gi chenro mano mar mbaka oromo. Waneno tije MCA nyakoro mgejwang'. E kinde ma bende MCAs mag counties 47 ma pachoka romo mar lalruok e yore mago mag jiwo chike kod tich. Romo ma bende dhi nyime e gwenge mag South Sea Buore Nairobi ka. Nanyisi ni nyadendi Joyce Oduor nitiere romo makamano, ang'eno biro bedo kwa tudre kode. Ang'eno odhi bedo gi twak koda moko kuom MCAs e pachoka mar mondo mi gilernwa kaka gisegoyo tich e kinde thuolo mano mar higni 3 mosekadho chakre ne yiergi e kom chakre higa mar 2022. Bende kadhi nyime gi twak makamanya koro ngejwanga par ni en twak e studio ten twak e gweng. Omiyo kiny makawuono adaro dhi e county mano ma Migori kama dhi tudre gi jafwambo marwa bende George Juma ma bende biro bedo kaloso gi moko kuom oganda e county mano ma Migori mar mondo mi ginyiso kaka MCAs magege bende osetiyo. Naroko pachi bende nyakoro mgajuango kale lai mago te machuok 3:600 mbui mago oganda bende ni yudo wa achiel kachiel. Kata kamano kanyo kata mana ote ma isebedo kioro thoth waneno kuselungo nyaka MCAs magu ka tijigi maber gi mago maricho. Kata kamano abro bedo mana kasomo kaka gin mar mondo mi ging'e. Achak kanyo nitiere jal macho ni ka umosna Evans Oyuga Wasonga. Wacho ni MCA mara en godo nonguru to tije ber. Okampo iwacho ni ineno wa Wasimbete ward mabende nitiere Suna West Migori County. Iwacho ni MCA mari osetiyo matina kaluwore ni gavana odiyoge. Aya. Abdalla mano mar Katito. Iwacho ni en adiera ni MCA mekwa nyalo tiyo maber. To kaluwore kaka MCA makaluoka nigi tich matek. Iwacho ni jomotho e gweng' nyaka MCA gol pesa. Kendo jopiny ok onego her pesa mimiyogi maloyo dongruok kaka ndara gi weche mamoko. Onego walokre kaka jopiny. Osedane ni kanyo ando ka ote ng'eny. Ang'eni moko kuom gimra wabro bedo kwa somo achiel kachiel yamo. Kata kamano nitiere jal moro ma bende wacho ni nitiere kaka governor samoro bende DMCAs mar mondo bi gichwal tijgi. Koro governor DMCA gi MCA chwalo tije to donjo nade tudruok mane man kanyo mana ke nyalo lero matin. Mano penjo maber ma jawinjo. Governor manyiso ni kaka ne Joyce onge gima gavana nyalo timo e serikal mar county ka onge chik. Chike e wacho ni MCA ema kadho chik. Chik mar chwalo omenda mar county. Gavana ok nyal tiyo gi pesa mar budget ka jo county oko kadhe. Jo county assembly oko kadhe. To ng'eni pesa no wach mar budget no omako gik mang'eny from service delivery manyiso ni tije mopogore mag county, recurrent expenditure manyiso ni chudo mag ji, nyiewo kata mana pi minyalo modho e ofis kacha, weche mag mafuta mag mtoka ma kata ambulance nyalo ringo godo. Awinjo ka jawinjo moro wacho ni gichulo pesa e liel. Ng'eni nitiere kata mana aruse moko kae maneno ka governors dhiye nikech gin osiepegi. Odwa ni mondo dhi kacha gi mtoka bende ka onge fuel ok nyal dhi.
Samoro bende kodhi kanyo to nyaka miye gimoro matin modhi muso godo ji. Yeni gavana, especially Kaluka, kama gavana dhiye tineno ka dhano kendo ikre kendo dhano nigi haraka kabisa nikech nyini ka James Agri orengo gavana ma Siaya oa kanyo to nyaka omige gimoro nikech ang' gibenti wewa gi dhowa kama ang'o mosetimre kata ang'o mosedhi marach. Omiyo gavana mago weche ma county assembly, member of county assembly nyaka kadhe. Omiyo mar mondo MCA olos ne gavana chik nyaka tudruok malong'o bedie. Emomiyo samoro mbele kacha owacho ni tudruok malong'o ni ng'enyne ok en ga relationships mar built on governance principles. Gin tudruok mar based on gima nyalo wacho in quotes, scratch my back, I scratch your back. Itim na maber, atim ni maber. Itim na marach, atim ni marach. To timo maber, timo marach ni gin mana weche mag omenda. Omiyo koro gavana gi MCA nyaka giti malong'o kendo nyaka gitudre maber nikech mondo gavana oti gi pesa ne MCA ema nyaka kadh budget no. Ka waziri kata chief officer kata director moro bende dwa ni mondo ket budget no chope gimiluongo ni county assembly committee. Kacha ok en committee mar chief officer kata mar director, en committee mar jok moyier miluongo ni MCAs. Omiyo tudruok be nyaka bed kanyo maber. Emomiyo samoro e counties moko awinjo ka ji wacho ni chief officer kwayo mondo gilos pi. To kochope county assembly committee mar water to MCA chair mar MCA penjo ni but where is my ward here? Budget no ok wanyal kadho. Koro nyaka oduoke chien monyis governor through the CEC ka ji bete budget kata ka ngine ndara e jam gigo mbaka kata kuonde ma ji rome ka. To nyise ni budget ma watiro chajo committee odagi nikech chairman mar committee is a very powerful person. Koko luongo bura to onge gimang' no dhi mbele. Chairman wacho no bende nyaka waketne gimoro. Miyo gavana nyise ni to manyene wa gimoro wa mondo ketne. To koseketne tineno ka bang'e budget ikadho kendo shughuli go dhi maber. Emomiyo katiba mane wakadho Sharon nitiere gimiluongo ni IBEC. Oh, well, not IBEC but CBEF. Which IBEC at national level mabedo chair the deputy president, but nitiere gimiluongo ni CBEF, County Budget and Economic Forum. Mato iloso gi jo county gi jo piny. So CBEF is a very powerful tool, especially kaluwore gi weche mag budget. To ng'enyne mana jogo ma chiegni gi jotelo, samoro ne in campaign manager, samoro in chairman mar boda ma bende powerful, ma chiemoro kiwacho ni ndara gavana ok kal ka, to adier gavana ok kal nikech inyalo loro ndara no gi jo board. Samoro in bende kaka wan toke kama nitie ni badhe ka nitiere Missouri Beach, in e chairman mar beach unit, ma bende chiemoro kiwacho ni kawuono onge rech mang' ok kal ndara ka kadhi bondo, ma joma kawo tax kata sese kurio kawo ticho kaka noyud pesa. Mago gin gik mabuogo gavana. Adwaro mar mondo mi mak paro no kamano, mar mondo mi kik chochi kata mana rochi gi paro ni no. Nan singo ne nyakwarom ga jwangi Joyce Oduor bende nitiere e gwenge mag South Sibure Nairobi ka, kama meeting kata mana romo mago mag MCAs mawuok e county madirom 47 dhi nyime lalruok ewi yore mago mag jiwo chike kod tich. Joyce kinyalo mana winja, bende nyalo mana kawo twak gi kanyo, moko kuom MCAs ma bende intiere godo. Giwacho nang'o kaluwore kod lai mag gi mago mag chwalo tije chakre higa mar 2022 nyaka sani. Erokamano ahinya Sharon Ong'aw, abiro ni achiel kachiel kowuok mano e skul mar Kenya School of Insurance mano mayudore kar dak ma South Sibure Nairobi kae, kama okinyi ma kawuono romo mano mar abich mano mar Legislative Summit mokelo kanyakla MCAs mawuok e counties mopogore opogore osebedo ka dhi nyime ka odiochieng' ma kawuono liekore ni e odiochieng' mogik kama MCAs mawuok e counties duto 47 osebedo ka romo kae mar mondo mi gipor wach kotudore kod weche mopogore opogore mano moriwo
tego sirikal mar loch gwenge kaachiel kod loso moko kuom chike manyalo neno ni sirikal mar loch gwenge kata counties magwa omedo tiyo e yo makare. Okinyi ma kawuono Sharon antiere kae kod moko kuom MCAs mawuok e counties mopogore opogore mar mondo mi ginyiswa ne ni to romo makamae ma en romo mar abich gik mopogore opogore ma bende giloso odiochieng' ma kawuono bende gintiere kod geno ni bro bed ka iketo gi e tim e yo makare to bende bro bedo kokonyo e yo machalo nade mar mondo mi sirikal mar loch gwenge omedo tiyo e pacho ka e yo makare ahinya to tok kane wachako bedo kod sirikal mar loch gwenge mano chako tiyo e pacho kae tok kane osekal katiba mano mar higa mar 2023. Sharon yena mar mondo mi atwa kod moko kuom MCAs mantiere godo kae antiere kae mokwongo kod MCA mano Maseme mayudore e county ma Kisumu mano Sethoku mana mie thuolo mar mondo mi olernwa ne ni to romo makamae gin kaka MCAs gikawe yo machalo nade to chike ma ibro bed ka ikalo kae gibo kalgi e yo makare kose oyo machiegni ahinya iloso kod Ramogi TV okinyi makawuono kinyalo mana fulrinwa inyiswa ni MCA makanye tingiswa ni romo makamae un kaka MCAs oboro konyo nade e tego sirikal mar loch gwenge kaachiel kod tudruok e kin sirikal mamalo kod 10 counties machiegni. Erokamano Joyce, nyinga en Sethokumu kaka isewacho an MCA mar East Seme County ma Kisumu. Wanie romo mar abich kaka MCAs duto te manie Kenya ka wang'iyo kaka wasebet ka waloso chike kata ka watiyo gi chike moselos mondo kony weche mag devolution e Kenya kaendi. E romo machal kamaendi watemo ng'iyo ni chike mantiere bende gitiyo maber ka ok giti maber bende nitie kaka wanyalo wilogi mondo gimed konyo weche mag devolution. Bende nitiere chike monego bed ni waloso manyien mondo med tego weche mag devolution. Adwa chiwo kaka ranyisi ni waseng'iyo ni Kenya kaendi nitie ywak ahinya e weche mag wage bill but wafwenyo ni kata obedo ni waywago wage bill but pod nitiere staffs ma counties dwaro. King'iyo osiptende wa pod onge nurses and doctors, king'iyo schools, our ECD schools pod onge teachers, but at the same time waywago wach mar wage bill. King'iyo jo community health promoters pod onge kaka wanyasogie payroll nikech wach mar wage bill. So sani ema wang'iyo ni to walok chik mawacho ni 35% of our budget mondo bed wage bill mondo wane kaka wanyalo soyo more staff mondo kony e weche mag service provision in our different counties. King'iyo weche mag oversight, ere kaka wanyalo tiyo maber gi Senate mondo watim oversight ne counties ma ok okelo dhawo, ok okelo koko, but wamedo mana konyo jopiny. Mano miyo waromo each and every year wang'iyo ni chikewa tiyo nade, to chike mabeyo to watemo jiwo nade, to chike maricho to wagolo nade, to chike maonge to waloso nade. Kang'adi matin Seth, wang'eyo ni romo makamae kinde mano chakore e jumani MCAs ne ong'anyo ka koro ne gidwaro ni jatend piny Kenya William Ruto emo bi achiel kachiel e romo makamae kaloni ni kata jatelo mane oora ne giriembo ka giwacho ni oyo gidwaro jatend piny. Ang'o momiyo ni dwaro ni jatend piny obi? Ere kaka onyalo konyo ahinya to e tego sirikal mar loch gwenge? Erokamano, I think gima notimore ni there was misinformation gima nochopo ne MCAs manobire romo. Ni wacho ni jogo mano rais nonego bed ni biro romo gi MCAs mondo watwagi weche mag chike mawaloso Kenya kaendi, to ng'ato nobiro mowacho ni gimomiyo rais ok bi nikech ni wadhi goyo ne koko kaka MCAs. Mane gima nochwanyo MCAs emono gidwa nyiso rais ni kadi bed ni ng'ato nonyise ni kik obi kae nikech wadhi gone koko to wan ok wan gi chenro no, kadi bed nooro ng'ato nikech noluor ni ok wadhi gone koko to ne waonge chenro no, ne wagombo ni mondo bi mondo walos kode makane nitie ng'ato manomiye information machal kamano kaluwore gi gik mane timore kaendi. Mane information ma MCAs ne chiwe mbele kacha ni rais wan pod waheri, wagombo ni bi mondo watwagi mondo wane kaka wanyalo konyo jo Kenya. Maka ng'ato nowacho ni wadhi goni koko to ok wadwar ni ng'ano ochiw information machal kamano nikech chwanyo kindwa kod office of the president. To katieko kod Seth, e romo makamae en mano mokelo MCAs mawuok e counties mopogore opogore. Un kaka MCAs wang'e ni tiju en mano mar oversight kaachiel kod kata loso weche mag budget e counties kacha. Untiere kod ting' mane maduong' monego bed notimo mar mondo mi une ni sirikal mar loch gwenge omedo tiyo e yo makare? Tijwa maduong' mana kaka isewacho en loso chike matayo loch gwenge. Achiel kuom chikego en finance bill mang'iyo kaka inyalo ng'ado osuru jopiny. Machielo en kalo budget mang'iyo ni development madhi ne jopiny chalo nade. Bende wang'iyo kaka inyalo choko osuru ma loso developments go. So our biggest role obedoga summarized into 3: oversight, representation and legislation. Maduong' ahinya en legislation maluwe en oversight in my opinion. Nyaka wang'i ni to
budget mwasekalo ni bende itiyo kode yo makare, bende pesa mochiw ne jopiny wayudo value for money, bende jogo mwamiyo teko mondo ti gi chike ma Kenya tiyo gi chikno kaka oluwore. Then kama japiny ok nyal chope, kaka jo iseme ok ne nya chopo ka jo Kisumu County ok nya chope 5th Legislative Summit. Abiro ka on their behalf mondo awach weche gi kaka member mar Kisumu County Assembly kendo representative mar East Seme. Erokamano ahinya. Sharon, mana ka pod inyalo medo inja pod antiere kod MCA machielo ma bende dagom mar mondo mi obiane kae, mar mondo mi en bende ochwal duonde kotudore kod romo mar abich ma okelo kanyakla MCAs ma wuok e counties mopogore opogore. MCA mantiere godo nyadendi ni wuok e county ma Siaya. Ofilrenwa mar mondo mi onyiswa ni ochung' ne ward mane e county ma Siaya machiegni Ramogi TV. Erokamano amoso nyikwa Ramogi ajwang' duto nokwe. Nyinga iluonga ni Susan Okwiri Sino. An MCA ma West Game Ward, Game Constituency, Siaya County. Romo ma wantiere ni an kaka the organizing secretary mar County Assemblies Forum mochoko romo ma kawuono. Machiegni nye etwa kod Ramogi TV okinyi makawuono. Romo makamae wang'eyo nokelo kanyakla MCAs mawuok e counties mopogore opogore mar mondo mi ulos ewi weche kaka inyalo teg sirikal mar loch gwenge. In kaka MCA mawuok e county ma Siaya, ere kaka uchiworu mar mondo muneni utego loch gwenge mar mondo mi jopiny e county ma Siaya uwinjo mit mar sirikal mar loch gwenge. Inyanya to kowuok e gik mawuok e sirikal mamalo kabire sirikal mapiny. Erokamano, waduoko erokamano ne the forum mar MCAs ma iluongo ni County Assemblies Forum. Wachokore ka ma en chokruok mar abich nyaka ne loch gwenge bi, kendo en chenro makelo ji duto kanyakla, MCAs moyier mogwel ji duto kanyakla, kendo wawuotho kamoro achiel. Wabiro ka mondo wago mbaka kendo wapim wane okang' mwasechopo. E thuolo ni waromo gi ji mopogore opogore, waromo gi partners ma samoro bende bedo involved e loch gwenge kaka the CRA nye wan godo nyoro, control of the budget, wan gi migepe mopogore. Ma e thuolo mwaromo kaka jogo duto matiye loch gwenge, wane kama loch gwenge osegikie gi kama wadhiye gi challenges mantie gi kaka wanyalo loso the gaps mantiere in between. To e gigo ma uloso kata gigo ma uporo wachne e summit makamae, bende paro ni brobed ka iketo gi e team adiera, to kata ka wang'iyo summits mamoko mosebedo, ma en summit mar abich, kwa ng'iyo summit mamoko mosebedo, bende resolutions mosebedo ka ukalo e summit makama, bende iketo gi ga e team mar mondo mi jopiny bende winjane mit mar devolution. Anyalo wacho ni iketo gi e chika, an kuom bet masebet godo ne ayudora e loch ma okalo mar kinde mar 2017 nyaka 2022. Resolutions mano kal diere no manantie bende dirono ne an the same nan member mar now represent Siaya kan an member of County Assemblies Forum, the governing council, kendo nyachaka ayudora sana. Anyalo wacho ni gisebedo ka gitiyo, kwan kama malo 50 osebedo ka tiyo. Watemo mondo kwaneno wasechopo nus mar kwan 50%, wang'e ni gik moko bro bedo resolve kendo gik moko bro dhi maber. To en ang'o maduong' mogik modwaro ni mowuok godo e romo ni modwaro no kete tim makang wuok ka odiochieng' makawuono to dhi godo makata ko penjunu uya e romo Nairobi, ang'o mukelonwa ka jopiny to modwaro no kete tim e yo makare? Mwadwaro no kete piny kabisa en pogo mwandu kata resources mag piny. Wadwaro ni kaka chik wacho ni allocation onego beni bet revenue allocation onego beni biro ne jite. Wadwaro no bi marom kendo mondo gini ji owinji, mondo ji obed marom. Erokamano ahinya. Sharon, mana kaka iwinjo antiere kae kod moko kuom MCA. Erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mar twak kod okinyi ma kawuono. Kanyalo mana yudo MCA machielo mar mondo mi en bende onyiswane ward mo represent to owuok e county mane, to odiochieng' ma kawuono e romo makamae magisebedo godo, ere ber magibiro bedo ka giwuok godo kae ka gitero ne jopiny e wards mopogore opogore magiwuoke. Machiegni intiere Ramogi TV okinyi ma kawuono e chenro mar mbako romo. Watwak otudore kod nono tij MCAs. Un kaka MCAs ma chokore kae odiochieng' ma kawuono e romo mar abich mano mar legislative summit. Romo makamae un kaka MCAs mokwongo ere ber ma uwuok godo kae mabro konyo e tego sirikal mar loch gwenge? Kinyalo mana chako gi nyingi gi ward mi represent. An iluonga ni Honorable Jennifer Obonyo. Jennifer Obonyo en MCA mar Kisumu County Assembly. Awuok e ward mar Southwest Kisumu West Sub County. Wan ka e romo mar 5th Summit mar County Assemblies Forum. An kaluwore kod wach mipenjono, an kod geno ni rombwa makani ok bidhi nono. Kaluwore gi discussion mosebete chakre nyaka nyi wadonj ka,
weche mwasewuoye wan gadier ni idhi kete tim nikech mokwongo nitie magik manyo chandowa kaka weche mag kawo otim requisition ni mondo pesa obi e counties wa to budho nyo wayudo report maler kowuok kuom Nyakango mowacho ni ka papers olos maber to onge gima pesa nyalo budho ne ka ok approve mondo pesa obino mapiyo piyo mondo development otimre. Mano an godo gadie ni kalore gi dwoko manyo wawinjo kuome nyiso ni koro kwa kawe makosa, nyiso ni samoro jowa mok los papers maber ema miyo gigo budho. Mane kaka nyalo duoko mano. Erokamano ahinya. Kanyalo mana yudo MCA machielo mar mondo mi wadhi mana mapiyo piyo kotudore kod ni sa bende onge waonge kod thuolo malach ahinya. Machiegni ahinya nitiere Ramogi TV. Okinyi makawuono kinyalo mana nyisowa nyingi, tinyisowa ward mi represent. Kai tinyisowa ni to en ang'o maduong' mudwaro mar mondo mi ochwalnu e kinde ma untiere romo mar abich kaka MCAs. To bende MCAs osebedo kod gino mar ward development fund modwaro ahinya ne omiu MCA. Ang'o mudhiro wach makamano ahinya machiegni? Erokamano, nyinga Millicent Omuya, an MCA ma North Seme Ward. Mokwongo awacho ni ma en thuolo ma MCAs radonga godo higa ka higa. Koro ma mar abich nyaka ne devolution chakre. Wan ka MCAs wan ma wan in touch gi japiny, wan ma wan piny mogik. To kirango ng'ato kaka mbunge nigi pesa ne mo control. Wan be wasegombo mondo miwa fundwa miluongo ni World Development Fund. To nekech waparo ni en pesa ma kapo ni omiwa, wabiro bedo gi thuolo mar yiero gigo mwadwa timo kaluwore gi dwach japiny. Koro en genowa kendo pod wa fight kabisa mondo kaber to MCAs obed gi World Development Fund mondo miwa thuolo mar timo gik moko kaka chunywa dwaro kaluwore gi dwach japiny. Kamano. Erokamano ahinya. Kanyalo mana yudo ng'amogik mabende abobedo katwak godo kinyi makawuono mano kotudore kod romo mano mar abich mar Legislative Summit madhi mbele mane skul mar Kenya School of Insurance bore Nairobi kama yudore South C. Machiegni ahinya e Ramogi TV okinyi makawuono inyalo chakonwa gi nyingi tinyiswa ni i represent ward mane e pacho kae to pachien mane kotudore kod romo makamae makoro un kaka MCAs owinjo bed ni uloso chike to chiko makamago onego bed ni konyo jopiny to ere kaka ukonyo e tego sirikal mar loch gwenge machiegni? Erokamano. Mokwongo iluonga ni Karen Ajwang' Odhiambo, an MCA mo represent Kaloleni Shauri Moyo Ward e Kisumu County. Wantie e 5th Summit mar County Assemblies Nairobi ka. Okay, geno marwa en ni kaka nwabiro gik mane wadwaro autonomy. Koro ka wachen simple term, autonomy en ni ka pesa owuok exchequer, national government obiro e county to koro jo assembly yudo margi direct ok ni okalo through executive nikech mago kelo delays. Kwa yudo pesa wa direct to wanyalo tiyo kode kendo gigi wanyalo dhi piyo piyo mok nwa rito masa moro ok wayude te kaka nwa expect. Mar ariyo en pension scheme. Ne waneno ni wan bende duration momiwa maen 5 years. Kwa tieko to wambe at least ka Nyasaye otam ni okiduogo kata kukonyi ni duogo to nego beni yudo gimoro matin minyalo konyorigo kaka ng'ama nosetie government. Mar ariyo en pesa madelay ka ir control of budget. Waoro requisition warito kucho samoro nudhi wuoth poko chulu koro ncha wapenjo ni tang'a timore. Koro ne wamor ni nyoro control of budget Nyakango no biro kamo explain. Wan bende kaka jo assembly nti gik moko wasebedo kwatimo maber. Koro chakre nyoro nwang'eyo kendo wadhi temo mondo mi watim gigo kare. Mogik ne wadwaro president marwa maen His Excellency Ruto mondo mi obi mondo waket ne gigi en bende mondo winji kwayowa gik mwadwaro. Unfortunately nokobiro but wageno ni chieng' moro wabiro rado kode. Erokamano. Erokamano ahinya. Kapod wantiere kae Sharon pod adong kod MCAs mamoko mabende de gom mar mondo mi ochwala ne pachgi. Yiena mar mondo mi amigi thuolo mar mondo mi gin bende gichwala ne pachgi kapok aduoko iri e studio kacha. Machiegni intiere Ramogi TV okinyi makawuono kinyalo mana nyisowa nyingi tinyisowa ni i represent ward mane e pacho kae machiegni. Erokamano ahinya ne Radio TV. Nyinga iluongo ni Eunice Atieno Alando. An MCA ma Kisumu County. I'm nominated. Kenda represent the entire Kisumu County. Migao mar women leader, as a women leader. E thuolo mane wabiro go summit ni, ne wabiro kaka jo MCAs, kendo wang'eyo ni MCAs e joma chiegni gi jopiny e ground. To allocation mimiyo MCA pok wayude yo maler ema ne wabiro ka kendo wapush very hard ni mondo each and every ward mondo mi allocation mare ma MCA bende nyalo MCA moyiere ward no bende nyalo control pesa
to nikech gine ma gichiegni gi jopiny kendo devolution nobiro ni mondo dongruok ochakre gi piny mondo japiny oyud right mare kaluwore gi osuru ma en bende ogolo e thurwa mar Kenya ka. Kaka nominated MCA, wagombo ni sama ward fund ikalo no to allocation mar affirmative action bende mondo wuogie mondo the nominated kaka wan bende nyalo nwang' allocation monyalo control ne jogo mo represent kech jok mo represent biro irwa ka gin kod ywak mopogore opogore because we don't have any allocation waonge any development mwanyalo miyogi. And en geno marwa ni ka wabiro ka ward development fund no inyalo kadhe to be along with the affirmative action fund mondo koro wati kanyakla wati ka wategno mondo wami jopiny gimomiyo wa represent gi county assemblies mawa. Aparo ni mago emanua wuoye to awacho ni disappointed mawa nwang'o nyo wabiro gi hamu mondo mi warom gi our president our Ron mawahero mondo mi wagogodo mbaka wang'ise weche ma wambe wan go nikech adier kane itimo election ne wan gi ballot boxes 6 manoting'o mar MCA to noting'o mar MP noting'o mar senator women representative at the county level to gi mar president to duto te waneno ka migewni mag yiero mamoko go gin gi teko momigi to gi thuolo gi pesa ma ginyalo control to ka wabiro back e ground e county ka to MCAs to koro ok ne ka gimoro kora wadwa go mbaka gi president marwa to ok wang'eyo ni kata intelligence ema nyotero wache yo mopogore momiyo no kochopo nikech wan kode gi mor gi geno mondo mi warwake wago kode mbaka owinji ywakwa oneka monyalo kete ywakwa mondo wadhi mbele. To ka ng'adi matin mosainya kuom ng'adi bende untiere kod geno ni gigo duto ma udwaro gigo duto ma ugoyo mbaka ne kae ibo bed ka ikete time yo makare kosen mana mbaka mabro rumo gi kae to kudok e counties mopogore opogore to wach makamano kete time. Kaluwore gi penjo mipenja no mane momiyo nyo wagombo ni mondo president marwa obedie mondo wabed gadier ni mbaka ma wagoyo gi idhi ketie tim nikech en gi teko duto monyalo instruct each and every department mondo o implement gik ma wadwaro mondo mi otimrego to nikech biro manoko biro no wadok ka koro chunywa ni piny ma ok wang'eyo ni to wabro chako nang'o to wagik nang'o to weche wagi dhi chopo nang'o ta walamo Nyasaye mondo donji chunye mondo chieng' moro achiel opar mondo luong MCAs mondo bed go piny nikech sama nigonwa kura nogonwa kura machalre to kendo wan be wane mwamako wane mwane foundation mar ground piny ka kam inyalo nwang'wa nikech devolution ing'eno chakre piny to wane mwachako from that ground kaka MCA. Erokamano ahinya thuolo marwe marumo kiny makawuono mana e yo machuok kende kanyalo mana rwaki mana mapiyo piyo ka watieko kodi geno manie en mane kotudore kod gigo duto ma utwake kawuono bende ibo bed ka iketo gi e tim e yo makare mana mapiyo piyo kichako gi nyingi gi ward mi represent. Erokamano ahinya. Jwang' mago gin moko kuom MCAs mabende ni nyawadwa Joyce Oduor loso godo heromo margi mabende dhi nyime e gwenge mag South Sea mantiere buore Nairobi ka kapok kawuok ir Joyce nyakwaro Jwang' kapok adhi e county mano ma Migori kama bende adaro tudora gi nyawadwa George Juma mabende nitiere koda jopiny mar mondo mi gilernwa jopiny to nene nang'o MCAs maggi osetiyo e yo machal nade nyalo mana ketna ote adek mar mondo mi asom bang'e abro bedo ka tudora gi nyawadwa George Juma ote ni oronwa lai mago ote machuok arede ka uchiel nono mbui mago ganda bedwa biro ni achiel kachiel dana marwa iwacho ni MC maka Julu Ward ok ti kata mna matin iwacho ni urito higa mar 2027 Okampo iwacho ni ino kampo mar Wasimbete Ward e Isuna West Migori County MCA mo represent ward to MCA mara osetiyo matin kaluwore ni governor odioge Mata Samuel wacho ni Maye Sharon paro na kare ni nitiere ga ng'ato ni MCA iwacho ni ok chalni ote machielo som kanyo mar jano marwa iwacho ni Mheshimiwa Paul Odok ma East Game Ward Homa Bay County osetiyo maber we expect much more we are blessed to have him in our area ote machielo som kanyo Wasimbete Ward well represented wacho ni Honorable Julius Mirimbo chwado tich kaka sadhe ote machielo Eric Ogola iwacho ni Homa Bay West Ward an pok aneno na aya ote machielo asom kanyo mana mapiyo piyo nokuoro ote mathoth Lily Cruz Adhiambo iwacho ni Nyangoma Masogo Ward school rach the hospital ilitoka sub county to dispensary
Asa machielo Nelson Akelo iwacho ni olo wagi tournaments to gima itime ground to onge. Mana keni mano MCA mane molo ji gi tournaments kanyo. Dennis Saka iwacho ni MCAs moko to iparo ni gin muofu. Ok ne kata mana chandruok mabende oganda kadhe. Beda Nyagenga iwacho ni ka koro kata mana governor ema ok ti. Koro MCA to golo teach rach just from the county government. Nyakoro mga jowa magin moko kumparo mabende podo medo sumo kanyo kaluwore kod ote mabende nwa penjo ukanye mbui magwa mago maga Facebook, YouTube kanyakla kod mano mar X. Bende onyenda ka jopinye county ma Kisumu bende loso kaluwore kod tije mag MCAs maggi. Bende MCAs maggi osolene gi tich eyo makare magi oganda mawuok e county mano ma Kisumu. Nyinga en Linford Ochieng, aja West Asembo. Kang'iyo tich ma MCA no osatimo kane nikech years go sani higni madhi mana 4 ndaro kane kilos kata ndara na madhi Kadedi no en gi potos okane gimotimo kata ndara moro makoro dhi olwak kocha okane gima ng'ano timo. 2027 kaponi chopo umany ng'ama wanyalo keto kanyo nikech joma dongo ma biro gi ODM akiani mag Raila akiana jogo onge gima timo siaya kanyo. Sana West Asembo kanyo jogo wuondowa jogo onge gima timo. Iluonga Steven Otieno Nyango aja Nyalenda B adak Lunga kaluwore kod MCA mara ne okosetiyo maber ma jopiny neno kendo ma jopiny morgo. Kecho mokwongo ne nitie MCA machielo to ne waduoko MCA machielo kwa paro ni nyalo tiyo moloyo jalcha. To anwang'o chalo kech kata kidhi rango nderni ok beyo ahinya. Kata kolos gi tinwang'o ka gin nderni moko molos ma low quality ma onge kata gima. Ndalo matin ofulo osekethogi. To pesa gikawo mang'eny ka giwacho ibiro winjo ni gi ndiko pesa mang'eny ma giloso go ndara to pesa maloso go ndara nikech ikawo chuodho tiole ndara kosekaw kuonde drainages monego bed ni mondo pi kabiro to pi mondo oyud yore to ndara obed ndara mago ok lose mar dhwanja kamano tiweye. An iluonga ni Bliss Nyawuor jadak ma Kondele Ward. Concerning kaka MCA mara tiyo ma en Joakim Okech Swaga tiyo maber kendo osetero nyithindo mang'eny e skul Rotary kachacha otero nyithindo somo nono ochulo fee negi. Nyocha ne oyawo Kosao Health Center ne no champion mondo oyaw Kosao Health Center bende okelo ga health camps mamoko bende ma free. Drainage oloso otero lokate skunde otimo gik mang'eny kabisa kendo gima daher mondo anyise omed timo kaka otimo no. Ginyinga iluonga ni Lawi Ochieng. Awuok e ward ma Kobura. Anto kaneno tij MCA e ward na ato pok aneno tij ma MCA otiyo. Kata manyalo siemo ni MCA mara otimo magi ma ok ane. Kech kuonde moko kidhiye ineno gik moko achiel ariyo adek ma MCA timo lakini gimara to pok taneno. Iluonga ni Jared Wamamba Kisumu East Sub County Kolwa Central Ward. Gima adwa wacho kuom Honorable Wakili Mheshimiwa Kelvin Odhiambo Raro aneno ka at least nyoche chako temo baro nderni. To gima mako dhoga sana nderni wa okethore. To moloyo manyocha ni baro mawuok Oyola School kata Ngola korie Ofunyu mara mibugo nusu kuonde moko yudo ka pod mara mpoko ochope. Mheshimiwa Honorable tem mondo mifuatilia nwawachi yoregi. Nyakoro mga jowa mago gin moko kuom paro mag oganda e kaunti ma Kisumu. Ahero kaka janeno mogik na wacho ni Mheshimiwa Honorable Wakili temnoa. Kata kama nyakoro mga jowa ngisa ni kora dhi e kaunti mano ma Migori kama wantiere gi jafwambo marwa George Juma mabe naneno ka ntiere gi moko kuom jopiny mabende dwaro loso kotede kod kaka MCAs maggi osechalo tije maggi. Juma mosi ni misawa aneno ka Migori otwo koth ok gou machiegni.
Nyakoro mgajongwa go mos kaluore kod ng'ikruok mano mar duol, mano mar George Juma kanyo. Aparo ni nitiere kaka mtoka no kadho kanyo samoro modhi gi duol. Kata kamano wabiro bedo kwa tudre kendo gi nyawadwa George Juma mar mondo mi walos kode. Akeni bende gisani koro aparo ni lai mare mar duol koro ni maber. Wawinja na George Juma kaloso. Koro wanene to MCA betio makare. To ang'o monego gitim ne oganda nyaka oyier gi kalore kod chike ma pacho kae. Adwa ni mondo kimiya thuolo mondo achak kod adwa ni chori machiegni ka. Kawuono nitie bura mar MCS madhi nyime Nairobi. Kama bende gitwak yore mopogore opogore. Ahinya mar bero tijgi to ahinya e od bura kaachiel kod chwalo dongruok ni oganda. In adwa ni ng'ene tiwuok e ward mane to tije MCS gin adi. To be ing'e tijni to bosetimo tijgi nyaka nuyiere. An awuok e God Jope Ward. Ae polling station, Ang'anga polling station. Tije MCA maduong' ahinya tama wacho. Nikech kaka kamae ward mara, tije MCA mara akia gima nyalo wacho kuom nikech pok naneno nyaka ne. Wabedo gimora mora kata barabara kata ng'owa gik matindo tindogo. Kaka ne wamiyo ombulu nodhi olorore dalane. Makoyo kata mane station gi te wan gi namlo wan gi gine moko mago ma Mugori kama chal Mlambo gin pok na winje kata ni wuoyi nyinge bende jikia kiwacho ni kia tije MCA tich mokwongo en chung ni od bura kacha MCA ni dong odhi od bura sami wache no king'e tije to kata kok idhi e MCA ni owuon kwa wuoyi tije MCA kiko pane samoro in kode gagenga moro tije MCA te kok iluongo nyinge MCA ni ichal ka ng'ama no ka ng'ama yware kode tije MCA mokwongo e chuni od bura kacha nyaka ne yiere be nitie chenro mag dongruok madhi kari ma mago time MCA nego tem. Agoiro kamano gima rach ni nyaka ne wayiere modonje od bura kata wuoyo kende pok na winjo duonde MCA mara pok na winjo duonde kata e parliament e od bura kama wuoye ma Mugochwa ka pok na winjo duonde kata mana sani ground marwa pok na winje kata liete sani oloro kobiye ochung ni ka yudo sida moro to oro ni siling 200-500 kanye kama ugikie ana kwayo ni MCA ok ang'eyo marwa mane wayiero ok ang'eyo ni kaka gichale ward mangima nikech giketo ni ka ng'ato dhi kaka kama e gidwaro ni gidhi dichiel nikech tich mane oyiere samoro kia. Erokamano kuparo wadhi mapiyo kichako gi nyingi tije MCA kata kok iluongo nying MCA mari gi gweng' miwuoke be MCA ni osetimo tije ma in owuon sama ni yiere MCA nodhi otim na ma gima. Erokamano ginyinga giluonga ni Frederick anjakom mar bunge Suna West. Gi sani onge gima nyalo wacho kuom MCAs mang'eny nikech percentage maduong' ni sama MCAs campaign ginyis ga jopiny gima gidhi timo. Ginyiso jopiny dongruoge ma gidhi kelo to seche go gionge gi gimiluongo ne World Development Fund. Mamano e gima onego bed ni kata kama gintiere mane gima onego bed ni gi fight ne mondo giyud World Development Fund mondo gibed gi pesa mar aguchgi ma kapo no dhi kaka mijumbe nigi CDF mane gima onego bed ni MCA mora ma poni nitiere bura mora kata Nairobi madwaro romo gi president gimany kaka ginyalo yudo World Development Fund mondo gibi gitinwa go e ground nikech sani wang'eyo ni pesa te ni e lwet county en tije ni o representa e parliament kacha to gitimo oversight mar county kaka governor tiyo gi pesa to aparo ni gima onego bed ni gitimo kata mana kawuono kata mana nyoro kata tich adi pok waneno ka MCA oluongo bura mar kawo pach jopiny kata kidwa pandara kata idwa ger school kata idwa tim ang'o mago tije monego bed ni ginyiso jopiny ni wadwa gero school kama be en gima owinjore nikech samoro idwa keto school kama ne jopiny ok dware school jopiny ne dwaro pi samoro idwa keto pi kama ne jopiny ok dware pi koro magi gik monego bed ni wang'eyo ni tich monego bed ni gitiyo to adieri gi sani kata mana sani kaka waneno nyocha waneno ni kian giringo gidwa ni omed gi msara ginigo ok bi konyo gimany kaka ginyalo yudo World Development Fund mondo gibed gi pesa ma kata mana MCA mabiro 2027 ong'eyo ni koro nitiere World Development Fund ma kik iwuotho tikono japiny ni adhi payo ndarani pesa adhi keto maromo kama nikech in gi pesa ne agulu adhi loso gima kama nikech in kode. Mapiyo kichako gi nyingi MCAs nigi tije momigi tije gi bengi gitimogi. Erokamano gi nyinga Pito Wuor. Adwa na wachi ni tije MCAs ma Kenya ka ok gisebedo ka gitime maber
according to pacha nikech iyudo ka samoro jogi kwaseyierogi ka gidhi malo kocha ng'eny jogi moko ok duog kata e kor gwenge kuonde moyiergie, moko lal e taunde koponi gia kata oko kocha. Mar ariyo, sani nyawinjo ka giwuoyo e weche mag musara gi kaka dang giyud pesa ma giyudo ka dwe orumo. Aparo ni kaka owadwa wacho, an amedo siro ni MCS magwa onego bed ni ging'iyo pesa moro madonji aguchgi ma kaka en jatelo machiegni gi japiny e ground, okawo pach japiny to ng'eyo gima timore ma japiny dwaro, to ka en gi pesa cha to kodi koro ginene ma kwan mwadhi goyo kalure gi mar sirikal higa manyien, pesa ma kama wakete tich machalo koda ma. Mane tich maparo ni ka MCS nyalo timo to nyalo bedo ka konyo japiny ma kabisa nikech magi jotelo ma wan godo machiegni. To pogore gi sani miyudo ka samoro gin gidhie assembly malo kucho onge pesa, samoro chuno ni nyaka lu kata mana jatelo moro kata gavana. Ka gituomore gi gavana tiyudo ka tich be koro donge koro gweng' ma gimitimo maber onge. Koro mane gimomiyo naparo ni mane gima jo MCS magwa okete pachgi to giriwore kaka sani giriwore Nairobi cha, to giyud pesa ni mondo giduog e kor gwengegi. Kik giduog mani gidhi kucho mana manyo msachgi kende, to giduogo maonge gi pesa machalo koda magi manyalo konyo. Ka we thuolo nono kata ng'e kaka itiyo gomende county Migori ka biseno ka MCS luwo kaka gavana tiyo kod pesa jopiny, be imiyo duoko ne pesa ne otie kode kama maber koso marach? Aparo ni yiero biro kendo ng'ato ka ng'ato bro dok samoro kalure gi gima gitimo. Adieri manitie ni pesa ma samoro sirikal okelo kata county ka MCS magwa pok okawo okang' makare mar luwo kaka pesgi tiyo maber. Mana adieri mok wanyal wuondore. Iyudo ka samoro gidhi malo kuondego to gima giluwo malong'o onge. Koro wadhier ni ok ging'e tijgi maber nikech kata nyocha waneno ka senators obiro Migori County ka ng'iyo wach ma kaka pesa tiyo, to MCS wanogo monego bed ni konyore gi senators tijni to ok wane ka gitimogi. Koro ok wang'eyo ni en ng'a mane manindo kamoro. Koro aparo ni ka ng'ato nyalo ng'eyo tichne to nyalo bedo maber kabisa moloyo weche moko ma samoro yudo ka gidonjore moko lure gi tich momiyo jopiny oyierogi. Mana mapiyo piyo sachwok kichako gi nyingi MCS kamiwuoke kata Migori, tije ma gitimo, ng'iyo kaka county tiyo gi pesa, tero pacho bura kacha, be gitimo kaka owinjore? Mokwongo an giluonga ni Walter Kisiagro, ana kwa ward docket mar Suna East e Migori County. An gima neno MCS ne wakawo mwayiero to kendo ne nitiere gimiluongo ni devolution. To gik matimore e county government mar Kenya te mok wakawo mora mora, ne gimoro moremo japiny iluongo ni civic education. Sama jogi osedhi kaka en mjumbe ma ripode wakelo to biro e county level. Koro sani kwasekele e county level to pesa ma e national bede e county level mondo mi gi oversight kata tijino kaka timore onge. Koro wakwayo ni kar mondo mi medgi pesa to gikwong ging'i maslahi mag joma ni osiptal. Sani wach mar sachendo, cost of living tek. Koro gima ber gimany pesa mondo gidhi gitim amendment e constitution e riwruoggi mar MCS no te mondo migi ward development fund mondo common mwananchi oyud development e Masinani. Ka ng'amo gik mana machuok piyo piyo kichako gi nyingi sawa rumo, be MCS tiyo makare tijege ma chik omiye? Okay, mokwongo iluonga ni Morrison J. Onyango, aya kaka ward kaendi. To tije MCS gin adek mokwongo en legislation, representation to gi oversight. Aparo ni sani ka wang'iyo kaka piny mar Kenya chalo, nitie areas moko, for example kaka Migori kaendi, ibiro fwenyo ni nitiere areas moko ma MCS ok timre nade, ok deliver. But anta gone ero kamano nikech MCA maroma kaka ward osebedo ka pesa matin mimiye otiyogo. Koro an naba gima nakwan mondo mimedgi mana pesa moro matin ewi magidwaro mondo mi nikech jogi bende ma kinde ka kinde gidhi nyaka liete. Liete be ka gidhi jopiny dwaro mondo timbe nade mondo migony. Koro aneno ni tini apart from kosemedgi pesa mar mshachgi, chak medgi milongo chak constitute gimoro milongo ni ward development fund mondo mi kinye koro weche mag development koro ginyalo bedo ka gitimo maber. Koro kamano to erokamano George. Erokamano kinyalo winjo mano mokuomo gani county Migori bende winjo ka gigolo pachgi kawo tende kod tije mag MCA, winjo ka gilero kuonde ma MCA osetimo gima bende MCS pok otimo, ka bende giwani gima duong' en nego koro mi MCS pesa ndendo kaka ward development fund ma bende koro ginyalo timo go tijgi mok ni nyaka odhi ogo chonge ne governor mondo eka michindego mag dongruok e kuonde ma giwuoke.
Erokamano ahinya Juma, wawinjo e yo makare. Jopiny bende loso e yo makare kaluwore kod tije mopogore opogore ma bende MCAs magegi osechwalonegi. Ne koro mga juang, wadong gi matin e dakika 10 mar mondo mi watiek twak makama. Akendi kosido bende pod nitiere. Osido kiwinja, geno mara ni luokra mna twak makama, mago mag MCAs kaka na loso e gwenge mag South Sea bende jopiny kako loso kaluwore kod tije ma bende MCAs magegi osechwalonegi. Awinjo ka jopiny thothne oyuago mana nderni. Osida paro ni inyalo mana loso kotende kod pach jopiny, MCAs mose loso, giwachni mogik watieko, osema koro ng'adowa. Joyce jopiny oloso maber, kendo mano nyisowa interest mar japiny kaluwore gi kura mane gigoyo, kendo ng'ama ne gigonegi kura mondo otinegi tich. Ng'enygi owacho ni pok gineno gima MCAs osetimo. Japiny dware ni mondo ong'e MCA tije ok en executive. MCA kaka ne wawacho tije en adek. However, penjo mang'eny ma gipenjogo bende katiba omiyogi thuolo ma ginyalo ndiko godo barua kata ginyalo timo godo petition. Katiba bende nitiere gi thuolo mar gimiluongo ni recall, kata obedo ni Kenya kapod waonge gi chik malong'o mar recalling a member as per article 104 mar katiba marwa, but ginyalo jipanga mondo gi recall. Mana ni sani to bende tin recalling tek nikech IEBC onge, chik malong'o mar recall bende onge, to chikno as per the constitution wacho ni 2 years to an election be ok inyal recall ng'ato. Koro dware ni mondo jopiny bende oket tesre, jogo maketo tesre sirikal manyiso ni MCAs magi mondo gipenjgi mana kaka giloso gi bwana George Juma ni to koro kane wayiero ang'ono musetime. MCAs be oloso maber. Seth okumu en osiepa kendo ne wasetiyo kode migawo moro chon. Wan gima dapenjo Seth kata obedo nowacho weche mag wage bill. Nito sama gikwayo increment mar 35%, to oversight on ghost workers to eki. Each county kabe wana gi jok mopunga corridor mar governor, yani an advisor to the advisor to the advisor of the governor on advisory issue. Moko bende gin drivers kaka mane wanno makisi. Kaka wana Simbarati wacho ne drivers ni dhi ane mondo ichung' e mtoka miriembo pile kibiro e county ka gari mane ma kifungu mar mtoka mane ma in. Kata mana ECD skundegi kata a number of projects bende waneno ka county assemblies dware ni mondo exercise penjo malong'o mar executive. To kuom Seth nikech owacho weche mag wage bill, ghost workers gi bende nitiere report malong'o ma county assembly ma Kisumu ose execute in a mechanism manyalo nyisowa ni namba maromo kama ma ghost workers mane increase the wage bill kendo pesa mang'eny ma wachulo godo osara mag jotije ma onge wase deal godo. Dabede legislative summit dakwayo MCAs ni the kind of words ma be gitiyogo like controlling what development fund. Katiba sani ok inyal control nikech jopiny be ikawo pachgi. To terminologies machalo kama Sharon ema bende kuogo chuny jogo ma samoro ok par ni MCAs oripo bed ni imiyo World Development Fund. Omiyo dware mondo gimany words malong'o manyalo advocate for kata manyalo incite kendo excite jogo ma ochung' e bath kuonde ma pesni ma gidwaro go nitiere. To mago nyalo konyogi in terms of recommendations ma bende nyalo siro kwayo ma gichiro mar World Development Fund. Ando kane ka World Development Fund bro kalo, but it is a good venture nikech katiba is very clear. Chike ma Kenya ka mag devolution bende are very clear. Ni pesa madhi e service delivery units mopogore gin pesa mimiyo executive. Ma ng'atno miluongo ni MCA, member of county assembly, tije en exercising oversight. So en oversight, awinjo ka most of them bende made reference to gima wasewacho ni 3 roles go be opogi e yore ma mopogore. Omiyo biro bedo matek mondo MCA obed gi pesa ma ne mokadho budget kendo bang'e ne modwa ni mondo put and put to gi control pesa manende osekadho e budget kacha. Mogik Sharon ago erokamano. Awinjo koluong godo Nonduru bende East Assembly nosiepna kendo en MCA matiyo matek kabisa. En almost every day en gi joge, chalo gi Justus Oguta machol ne ma en MCA ma West Yoma ka ito chon ne wan wachiegni kode, tinde tiye ni koro
akia ni Oguta nodhi kanye, but tich to tiyo maber nikech omako simo, owinjo jopiny, samoro gimotimo malong'o ema chacho jopiny, but dware ni mondo MCAs o engage gi jogo mane gigonegi kura mondo okonygi. Kapok iwe idhi to MCA mari osetiyo nade in iwuon? An MCA mara Honorable Justus Oguta osetemo nikech the biggest issue ma West Uyoma osebedo godo gin weche mag pi and infrastructure roads. So a number of roads mayawo kuonde ma kor gwenge mopogore opogore sani oselos, kata kuma nitie ni mana mbele ka Joyce ne nitiere ndara marach ma ka koth ochwe ni kware ma ndara madhi nyaka e skunde madongo dongo ka Mirando, en ndara madhi nyaka Missouri Beach kama igole rech ka, en ndara madhi nyaka kware kama jogo magedo gole gik ma gitiyo godo. To ka koth ochwe to ok dhi obed 2 weeks, obed kata 1 month ka ndara olor alora, but sani to oselose and is a good example nikech koro riwo nyaka West Asembo, odhi nyaka Luanda Kotieno, kendo okonyo jopiny kata jogo matimo biashara. E weche mag agriculture be waneno ka Oguta osekonyo jopiny mar mondo gibed e groups maka koro kodhi nitie kata weche mag fertilizer itimo kata katinga e county ma koro wuothe kor gweng' makonyo ji mondo pur. Mak mana ni kwadwa ni mondo magi obed gik ma ok ni MCA matimo nikech Oguta samoro piny ne ok ne yier. Obed gigo manitiere chik moselos e county assembly ma Siaya malo manyalo keto mechanism maber. Omiyo achiel Oguta nyalo miyo adek e ber kuom gigo mosetimo kendo gi tich ma osebedo kotiyo kata mana weche mag ECDs kata mana weche mag pi manenda wacho ka kitu maber gi county. Osidesegone debe moromo. Kata kamano wagoni ago pogna gimoro awinjo ka jopiny kwayo erokamano ahinya osedo komiyudo thuolo mano mar to kodwa okinyi ma kawuono semo ng'adowa. Erokamano ahinya Kevin Osido. Nyakorongwa Jwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka lak seche geki. Bende pod antiere gi nyawadwa Joyce Oduor ma bende koro adwaro mar mondo bi walor godo chenro ma kama. Nyakorongwa Jwang' an ok achake kenda, do antiere gi nyadendi Joyce Oduor okinyi ma kawuono. Cleophas Luoch nitiere gwenge mag Nyanza, omanyonwa kata mna idi Nyakorongwa Jwang' ohala koda mwandu. Joyce, walor chenro, wachni mogik debed mane? Secretary Sharon, winjo kanyo twak e yo makare, to bende winjo paro mano kowuok kuom jopiny e kaunti ma Migori ka koro ywak margi en ni gidwaro ni MCAs otinegi e yo makare, kendo gichwalo ng'ur margi kotudore kod MCAs mamoko koseyier to ok doge ground matiende ni gijwang'o jopiny. To mana kaka ineno Sharon, ka watieko okinyi ma kawuono anyisi ni antiere mano Kenya School of Insurance mayudore South C mano e kaunti ma Nairobi ka. To mana kaka inyalo ng'iyo county assemblies mopogore opogore nokelo stands margi. Wantiere kod county assembly ma Kitui kanyo, bende wantiere kod standa mano mar county assembly mano ma Homa Bay kama bende ne gichwalo gik mopogore opogore ma gintiere godo e counties mar mondo mi counties mamoko bende one ane gik ma counties mamoko nitiere godo. Mane momiyo okinyi ma kawuono antiere kod geno ni romo makama mano 5th legislative summit marumo odiochieng' ma kawuono e kar dak ma South C bore Nairobi kae. MCAs bro bedo ka wuok gi gik mopogore opogore ma bro bedo ka kelo dongruoge mopogore opogore e counties duto 47 ma pacho kae. To maduong' mogik en mano mar tego sirikal mar loch gwenge, to kwayo mar MCAs mar mondo mi omigi Ward Development Fund bende wantiere kod geno ni bro bed ka ikete tim mondo gin bende gichwala ne dongruoge makare counties mopogore opogore ma pacho kae. Sharon, mano e wachna mogik ma antiere godo kowuoka e school mano mar Kenya School of Insurance mayudore South C e county ma Nairobi kae. Bed kod odiochieng' maber Nyakwaramogi Jwang', nyinga Joyce Oduor. Kama Nyakorongwa Jwang' ibed gi odiochieng' makare, kiny bende odiochieng'. Chenro ma kama wachako sa 12 mar okinyi nyaka sa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'aw, rituru masane.